And the committee has briefed the parliamentary group on the proposed changes that they have proposed to the finance bill of 2024-2025. Romono mane otelne kod jatend piny William Ruto ong'ado mar wito oko paro mar jugo makate osuru mambalang' mar atamalo 16. When we started the public participation in finance bill of 2024, we did make a promise that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. Paro mar chikno ne dhi juogo makate osuru mar atamalo 16, gino mane dhi ting'o malo nengo chiemono ma itiyo kod thoth oganda jo Kenya, wach mane okwed kod jopiny kaachiel kod josiasa mag Azimio. Piny owacho bende ogoyo abautan ewi paro mar juogo wegeche osuru mar atamalo 2.5. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Paro makamano ne okwed mokalo kod wegeche mane neno okang' makamano kaka juogo gi osuru nyadiriyo bang' goyo osuru e kinde nyiewo geche makamago. Paro mar chik mar omenda mar 2004 ne oyudore e mbero maliet ewi chenro mar medo osuru ma sirikal juogo jopiny e kinde ma gioro pesa ka gitiyo kod sime maggi mag ong'we yamo. Kata kamano, jakom komiti mar omenda Kuria Kimani wacho ne gichopo e winjruok mar bolo oko paro makamano bang' winjo ywak mag jopiny. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. Oganda jo Kenya bende koro nyalo buonjo tok piny owacho wito oko paro mar jogo osuru mo mag tedo, okang' mane dhi medo nengo chiemo. Kuria Kimani bende ogolo oko paro mar jogo osuru tawel mag ria ma itiyogo kod nyithindo ma olos e pacho kae. Kaluwore kod Kuria Kimani, osuru makamano koro ibiro mana juogo taulo mag ria ma iloso e pinje ma oko. Imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. Ber mar lokruok makamano dhi kelo ne oganda jo Kenya pod ok ong'ere, kaluwore ni thoth taulo mag ria ma itiyogo e pacho kae wuok e pinje ma oko. Jo od bura koro dhi yudo thuolo mar twak ewi paro mar chik mar omenda mar 2024 kaachiel gi goyo ombulu e wiye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jakom komiti od bura marango weche mag omenda pacho kae opedho nyime od bura ripot mar paro mar chik mageto medo osuru kuom mwandu kaka yorno mar medo choko mar osuru pacho kae. Kata kamano, jo od bura mago mag Azimio moko kuom mag kod mago mag Kenya Kwanza okalak gini gibiro goyo ombulu mar wito oko paro mar chikno. Wolf Nyambaga ni kod ler mathoth. Ka opedho lipod komiti mar od bura marango weche mag omenda ko chenro mag piny owacho, jakom komiti no Kimani Kuria. I beg to lay the following paper on the table of the House today, Tuesday, the 18th of June 2024. The report on the Departmental Committee on Finance and National Planning on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024. Okoni lipod no nyondo pa japiny kendo ok ni kod pek kum japiny kaka ne giparo. The exercise of public participation was not an exercise in futility. I think for those that have been able to see our report, then there is actually proof that we listened to the members of the public. Secondly, we are converting finance bill not to be just a revenue-raising bill, but a bill that addresses matters of policy. Magitimore ka kwith mag jo od bura mag Azimio, to koni kata odoko ni osegol fuoni mag paro mar chik no. Maro suru kamano to pod gibiro mana goyo ombulu mar nyiele oko. Orach makata ka gikelo amendments
wan nyaka wakuongo wawach ni bill ni kuongo go e piny mondo gi introduce moro. Kopo ni kiny pod onge instructions mano kuom jopiny mano yiero wago e piny. Kogo e Thursday kapok wanonge instructions kuom jopiny mano yiero wago e piny. Party mara mar ODM be nochiwo instruction maler ni dugo gino piny. Party be pok ochako ndiko barua mokono ni koro ber koro wakale. Joduma ma Kenya Kwanza machal ka gima ni kod paro mopogore opogore wi wach siro paro mar chikno, to moko kuom gi okone nyaka gine kod wangi kendo nyude oko. Kamoko to siro paro no. Kwanza kabisa nataka kushukuru wa Kenya. Democratic space ambayo mmechukua ya kuonyesha ya kwamba kama hamtaki kitu hamtaki. Leo naweza watolea hii kofia. Wacha niwatolea hii kofia. Wacha niwatolee kofia kidogo. Nimeitoa na nimerudisha. Asanteni sana wa Kenya. Ya pili, nataka kusema inaonyesha ya kwamba nyinyi wa Kenya mnaweza sema hamtaki kitu katika serikali yenu na musikizwe. Finally, Wajiko of Kenya, Khadija of Kenya, and Atieno of Kenya has a voice. We need to see the clauses which are adversely affecting our people and remove them and keep the clauses which are benefiting our people. We realize that we are disadvantaging the genuine Kenyan business people in their smallest way. Jod Brago biro chako twak mongirore wach mar paro mar chikno kendo golo pachgi chakre tich adek kapok gigombulu tich ang'wen mar kale kata gwethe oko. Pesa serikali inataka kutoka kwa hiyo motor vehicle circulation tax imerudishwa kwa mafuta ya petroli, kwa sababu imesemekana sasa proposal itakuja ya kuongeza 7 shillings per liter ya mafuta ya petroli. Kwa hivyo ile tax walikuwa wameficha kwa motor vehicle circulation tax, sasa imerudishwa kwa mafuta. Yes, there will be a dent in terms of the yields. Not so much because we were also careful to not necessarily take those things that had a lot of impact. Engi modo rito kinyi nyakotieno. Bodo ni jite nyakombuch ng'ato nek modhiye. Kata odoko ni moko kuom funi mar paro mar chikno gweth oko kendo thigo yaone par. Twak mapek ibi neno kantiere od bura kaendi e kind jogo makwedo kod mago masiro. Makmana ni twak makamano nyalo neno kakoro puk bedo mapek ne otenga. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Jopiny moyo 150 ne ondhi gi obila kendo mago mane gintiere kinde ng'anyo mano bagi e chuny boma ma Nairobi kane gipingo paro mar chiko omenda ma iko omenda mar 2024. E kindego obila bende manotiyo kanyo kod iro malungo wang' mar keyo jong'anyo ogo kane gituo ni ng'anyo ne oko bagi kata ng'anyo ne obagi e tok chik. Kaka jafwambo marwa Eriko Wenga lero, riwruok mag okinde ma pacho kae LSK okwedo timo obila ka giwacho ni mano ne en ng'anyo mamuol. Okinyi saa 4:30 ng'wech ne ochakore gi ngapaya ma Kimathi kama ne oganda ka moting'o jogo makendo ratich jopiny ne ochokore mar dhi nyime gi ng'anyo margi mamuol. Obila mane orika osesudo machiegni kendo ne luwo chik mane omigi kod jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mar keyo oganda. Wech makama ne okwako thoth apaya ma e chuny boma ma Nairobi kaka Kenyatta, Kimathi, Wabera e kind mamoko. Kinde makama achije bura ne indhiyo kendo ni ng'awa lep e geche mag obila mane bende ochopo machiegni gi sechego. Obila mane omandre mager ne okwor maneno ni chenro duto chope wang'e. Kata kamano kuonde ohala bura ne olor kaluwore kod luoro mane okwako chuny weg duke. Gino mabende ne oweyogi gi lal mathoth. Kawuono biashara rach. Ji ok bi. Waling' wang'icha kama. Waneno mna kaka ji ringo kagi matich mwatiyo to onge. Kalore gi kaka no campaign gi gik mane owacho. Onego chop gik mane owacho. Bottom up no wacho rogolo kao jo ohala matindo to keto gi kiwango ji obed marom. Mano pok waneno. Leo hiyo mambo ya maandamano imetusumbua kidogo. Leo tunakaa kama tunafungua
biashara leo iko chini kabisa. Okang' mar keyo jong'anyo gi tia gas ne ok okaw maber gi mokuom riwruoge mapacho kaka mano mar okinde mar LSK. Kokalo kuom oboke manondiko jakom mar LSK Mikai Faith Odhiambo, ne giseyo mokalo obila kuom tiyo gi agoko mobalo kod dwaro mar chike mapacho ka. Ywaruok e kind obila gi jopiny ne otwere ka obila ne temo dhiro jong'anyo oko mar chuny boma Nairobi, ka obila ne dino nigi to ne gituch kamachielo. Nyako Ramogi chakre gokinyi nyaka sani osebedo ng'wech mar paka go yieyo kaluwore kod wach mar ng'anyo e wi par mar omenda mag 2024 kobila to ramo ni ok gibidok chien maneno gitoyo ng'anyoni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore kod joma ne obago ng'anyo odiochieng' manyoro, obila ne omonjo kendo mako moko kuom jofwambo mane luwo wechego ne ute fwambo magi. Kaluwore gi duol mar Media Council of Kenya mokwedo monj makamago, obila ne omako kendo monjo Joe Muhia kod Idi Ali Juma ma ndikone kanyo Associated Press, kachiel koda ka jang'ad picha mar od fwambo mar Standard Group, Justice Mwangi Masharia, mane omaki kendo negiteko ne omak kanyo giteko ma odhire oko mano mar mtoko bila mane riembo gino mane omiye oyudo hinyruok. Jandiko mar gazet mar Nation mano mar Taifa mano Sami Kimatu bende ne odir oko mar mtoko bila mane ringo ka jofwambo mano mar NTV Maureen Mureithi bende ne yudo thieth toko bila diro ne pokla mano mane tiyo godo kanyo mar golo iro malungo wang' kendo ne odhi mbele kod yudo thieth ka ndika ne ute fwambo MCK kokalo kuom jatatije mare David Omoyo oseobila kuom monjo jofwambo mano ka gikwayo gai mar obila mondo mi one ni obila go otiyo kaluwore kod chik kendo we monjo jofwambo matiyo tijegi. Bende Nyako Ramogi Jwang' jokedne ratich oganda mano moting'o okinde ne ochopo e tesend obila ma Central, Kamkunji kod Kilimani e boma ma Nairobi ka gidwaro joma ne obila omako ka ng'anyo odiochieng' manyoro mondo mi owegi thuolo. Maloyo jong'anyo 400 moting'o jofwambo kod joneno mane omaki kanyo ka riwruok mar Police Reforms Working Group Kenya seyo teko ma obila otiyo godo e keyo joma ng'anyo. Giwacho ni jong'anyo onge kod makosa moramora ni mar ne giluwo ratichgi kendo onge mwandu moramora mane giketho. Mimi napigania haki yao leo. Mimi nauliza huyu polisi, kwani ununui mkate? Bibi yako anunui sanitary towels? Mtoto wako atumii zile diapers? So you police officers, I'm fighting for your rights. Clearly say that we have a live bullet that was used on our people. These are helpless Kenyans who are just fighting for their interests, Kenyans who are just fighting because the cost of living is high and the finance bill will further increase the cost of living. We have experienced today is shameful to say the least. We have experienced, even the president of the Law Society of Kenya, we have been thrown out of the police station. They used force on us and they even threw tear gas on us. Ogai mar do Martha Koome okwayo piny owacho mamalo mondo mi do peke pok mar omenda mondo mi okonye rieyo chenro mag do kendo rido arita ne jong'ad bura. Owacho mae nyasi mar rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti manonegi e do bang' ng'ado bura kama bende ne oyango ni himko mar rapar ibiro geri e do mama Kadara mar paro jang'ad bura no. Lide Okeo nigi lero. Rumbi mar kuyo no okwako doho mama Kadara e kinde nyasi rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti. Familia, wede, osiepe kod jokanye bad migao mar doho nochope nyasi no manotela gi ogai mar doho Martha Koome kaka ironyiso achiel margi. Familia mar Monica Kivuti onyiso kuyo mare gi lal mag yudo kaluwore gi tho mar Monica ma oweyo chien nyithindo kamatin mogik en jahigni 1.5 kende. Your smile was infectious, your presence was uplifting, and your love knew no bounds. I will dearly miss you.
and do my best to be the man that you wanted me to be, based on the example that you set out for us. Jotije mag doho kod jong'ad bura mane tiyo gi Monica odhiale kaka jatich mang'ula kendo ma chunye ler mane ok nyal ng'ado bura ng'aya ka giwacho ni ng'eto mane Monica ogolo ema jang'ad bura moro amora dine ogolo ka gikwayo oganda jo Kenya mondo mi ochiw luor mowinjore ne doho mathur ka. When we hear any bang, the first thing most of us do is lie down and pray that it ends as soon as possible. So on this day, we lay down. We hoped it was just the usual stones that are always thrown at us by the public, as usually is the case. Heaven knows it usually scares us. It scares the hell out of us. It was not the stones, it was gunshots. We pay tribute and celebrate a life well lived. A life committed to justice and rule of law. Jalupo gai mar doho Philomena Mwilu mano opong' gi mirima oseo piny owacho kuom rem chiwo arita makare ne jong'ad bura kowacho ni tho mar Monica oparo ne ndalo mane otony e lwet Magina bang' golo ng'eto mane owito kucha dwoko mar yiero mag 2017. Soon after the nullification of the 2017 election petition, if I was in my car, I would be dead. Because some stupid Kenyan shot at the car and asked my driver, "Ako wapi mama?" Ogai mar doho Martha Koome otiyo gi thuolono mar kwayo piny owacho mondo mi orangie doho gi ng'uono e kinde pok mag omenda mar konyo e tawo chenro mag doho kendo jiwo arita ka bende olero moko kuom okenge ma gibiro kawo mar bedo arita e doho ma Makadara. We must also demand that the judiciary finds centrality in the nation's allocation of resources. Judges, judicial officers and staff indeed are all officers of the law. Meanwhile, the judiciary leadership will engage the executive and parliament to secure additional resources to support the implementation of all those recommendations regarding judiciary security. And it behoves us all, working collaboratively to ensure that there is safety for all that seek justice within our court stations. Rapar makamano bagie doho mamoko mapachoka kamana jokanyo mag doho medo jiwo arita e doho mathur ka. Tuombe sana na tuombe Mwenyezi Mungu atuokoe ugonjwa ya afya. Yale yamefanyika yatustua. Apart from judges, magistrates also need security. If you ask me, because I've been a magistrate for many years. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Okumba manyien mar thieth mano mar SHIF ok bi chiw kad mano aching ne japiny kaka mano mar NHIF. Chakre dwe manyien mano winjo chak ti koda okumbani jotuo biro mana chiwo namagi mar opande kendo keto yangruok margi kokalo kanyo e lai mano mar lwedo mano lith lwedgi mondo mi giyud thieth. Kaka Judith Mondilero jakom mar board mano mar SHA Dr. Timothy Olweny mano twakor jofwambo okoni ji duto owinjo lim ute thieth Huduma Centers kaachiel koda ka apise mag NHIF kata giti kod simbegi e ndikruok mondo mi wuotho chakre kamoro achiel. En wuoth ma osebed ka igano kuom dweche 6 koro dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka e SHA. Migawo mar thieth oseyango namba mar timo ndikruok mar bedo jakanyo mar SHA. Ndikruok ni ka opogore kod tiyo gi simbe mag ong'we yamo inyalo timie ute thieth, Huduma Centers, apise mag NHIF kata kokalo kuom nyamrerwa mag piny owacho. Ndikruok ni ok bi chiwie kad mar thieth kaka ne oriko enie NHIF. There are going to be no cards in the traditional sense the way NHIF cards have been there. People are going to access service based on their IDs. There's going to be a SHA number which is also allocated
it's not necessary that you remember it. The main thing is the ID. We have had cases where some patients have been treated on behalf of others. So now with digitization, it is expected that you are correctly identified. Omenda mag thieth e okumba manyien opogi e kidienje ang'wen, ma okwongo en omenda ma oteng'ne nyamrerwa ma en bilion 8 ma kata kamano iyango ni nyalo rem. 8 billion is the stipend that we are paying to the CHP, is the kit that we have given the CHP. In fact, the 8 billion that we are talking about, I think if we look at the provisions of the medications that we do provide at the primary care level, the figure should be ranging around 10 billion Kenya shillings. Thieth kuonde thieth mag dispensary kod level 2 biro bedo nono kendo ka oketie bilion 53 ka thieth mar tuoche matama to ibiro ketie bilion 20. When a Kenyan visits a dispensary, that is level 2, or a health center, level 3, then equally they are not expected to make a payment for the services at that level. And there you will get the basic services. You'll get testing for malaria and treatment for that malaria. Ideally, most outpatient services. That is the makeup of 53 and 8 billion. Manyien ma NHIF ongego mashadhi kelo, oriwo thieth ne nyithindo ma ong'ol, mondo mi oyud sir mar masinde, kaka mag winjo, neno kod wuotho, thieth mar lak sani biro bedo ne ji duto ma ondikore, jotuo ma oyudo masira mag apaya, kaachiel gi omenda mar kano jal ma osenindo e kar kano ringre joma otho. Now we have assistive devices. That child and any other with a hearing problem, now they are covered under Social Health Authority. Our spectacles are assistive devices, so they are covered here. Walking canes, are they assistive devices? They are covered here. E kinde ma irito ripod sirikal e wi chieng' ma owinjo ndikruok orumie, okwaji duto mondo mi wuog oko mar timo ndikruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro jongi kanyo makelo e giko mar weche manyien okinyi makone chen mar piny mabiro en nonro mag gazet fra nyawadwa Joyce Oduor kik idhi mabor nakelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos ki rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Okinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawe ohala.
Tudri gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada ka en mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore ma kelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure to be compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Oyawre nyaka Ramogi Jwang' machiegni nonro mar gazet. Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono nyaka Ramogi Jwang' antiere kae kod jafwambo marwa mano Hansel Oyango. Wadaka thuolo makende mar mondo mi wanon ni gazet mano ma Daily Nation kod The Standard. Oyawre Hansel ichiwo nade okinyi makawuono. Oyawre nya Joyce. Wasedonjo ka mondo walith ne joka nyanam. Achiel ariyo ewi gazet ka maduong' waneno koyang kaka Gen Z nyo take over Kenya. Manye gi puonjo ji kaka ng'anyo nego tim mamuol. Kata kamano polis be nyo aneno kodhi ng'anyo nye gojo piny gi tear gas, moko nye gi mako, jofwambo moko be en wach marach ahinya ni jofwambo moko nyogo, moko be nyo make. Koro mae gik modwa lidho kaka wuon. Haya nyaka Ramogi Jwang' mana kaka iwinjo ka Hansel wacho kanyo magi weche mag gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard omiyo pek okinyi makawuono mano kotudore kod ng'anyo mamuola mane jopiny odiochieng' mag nyoro owuok oko mar mondo mi ging'anyi gi sund sirikal mondo ogol oko moko kuom usuru magiwacho ni biro bedo ka thung'o jopiny kapo nono kal paro mar chik mar omenda maonge lokruok moramora. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto gi lange mago mag jod bura mag Kenya Kwanza no bago romo e kar jot mare ma State House bore Nairobi ka kama bang'e ne gigolo oko moko kuom taxes ma jopiny osebedo ka wacho ni gin punitive taxes mabiro kelo pek mar ngima e pachoka. Hansel adonwane ane picha ma oket kanyo e it gazet mokwongo mano mar gazet ni ma Daily Nation okinyi makawuono mana kaka waseng'isi nyaka Ramogi Jwang' ondike kae ni new face of protest as Ruto backs down. Kalure kod kweth rowere matindo ma idendo kanyo ni Gen Z mano wuok oko odiochieng' manyoro ka bende iwacho kae ni kit kaka ne gichalo, kit kaka ne girwakore kaachiel kod placards mane giting'o duto nyiso picha moro ma okosebed kineno kinde mang'eny ka ng'anyo nitiere pachoka kendo onge silaha moro amora mane giting'o, ne gintiere mana kod simbegi e lwetegi kaachiel kod placards mane giting'o kendo okelo picha moro manyien ni seche moko ok ne gibedo kata hayada gi josiasa makinde mang'eny iwacho ni jasiasa ema chulo ji mar mondo mi owuog oko odhi ong'anyi. Jo Kenya no ol kegen kendo giwuok oko gidhi ng'anyo mar mondo mi gisund sirikal otim dwaro margi. Hansel nitiere picha moro nyanene mbui ne paronwa kinde ng'anyo mar Azimio ka achiel kuom jotend Azimio ma seneta ma Nairobi
Sifuna ne nyiso piny owacho ni sani to udil gi ng'anyo mar Azimio pod berberi. Kinde biro ma jo Kenya owuone mane dhi e ng'anyo to ok ne ung'eyo kaka unyalo dilgo. To mane gima nyo kotimore. Joma nyo wuok e ng'anyo manyoro gin joma kinde ka kinde nyawacho ni gin ema gibet ga ot ka ji dhi ng'anyo. To manyo mako gi. Aparo ni gima nyo mako gi nikech ni neno ka ng'eny gi nyoting'o ng'we yamo kata nyoting'o kamera matine ni ging'anyo sana ne weche mag mbui gi weche gi mag content creation mosebedo kama ma sirikal ma sani ni nyicha dwa kawo osuru kowuok kuomgi. Koro ananeno ni mane kuma nye sirikal omulo gi wach makati giri tinyawacho ni mago samo janyuol ne pod nyalo dhi take care of. To ka nye ochopo kuma koro sirikal omulo weche mag mbui to kanyo to nyodonjo negi. Omiyo nye giwuok mang'eny kama moko kuomgi nyomake. En wach malit ahinya ka idhi ng'anyo mamuol en ratichi kaka ja Kenya. Chik oyie ni ma ng'anyo mamuol. Nye gionge kidi ma wang'iyo ga ng'anyo Kenya ka nye gionge gikia kata mana mako tear gas. Nye neno ko kata mako tear gas nyotamogi. Gin nye ging'anya ng'anya giwacho mana ni osuru moketgo bill mokelni nyaka wago piny. To police bukra to chaka lawre kodgi. Moko kuomgi nyoko moko kuomgi kete e gach police. Nye waneno ka giwer kaka Kenya ochiko kumarach. Ok gibi bedo ka gichung' ka ging'iyo kaka Kenya kethore. To penjo nyalo bedo nang'o momiyo kinde mang'eny kata ka jopiny owuok oko mar mondo miyo ng'any mamuola to bila jatiyo kod teko mathoth ahinya to mano mar mako ji kaachiel kod bayo tear gas ne jogo mang'anyo mombol. Nikech kata pichni moneno kae nitiere pichni mag jomoko kimako isoe nyamburko mag obila jomoko to ng'anya mamuol to kata obedo ni make onge silaha moro amora ma obila nyalo wacho ni entiere kod silaha moro manyalo hinya mane momiyo na make. Kata kamano wach ma kama neno ka gazeti ma Daily Nation omiyo peke it gazeti mar 4 5 6 7 kaachiel kod 8. Adwa nachak kod it gazeti mar 4 mar gazeti ma Daily Nation. It gazeti mar 4 kanyo wang'eyo ni tok ka jopiny no seyango ni gibiro bedo ka ging'anyo. Ng'eyo ni odiochieng' manyoro nitiere hashtag mane trend mano hashtag reject finance bill. Emomiyo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jod bura ma Kenya Kwanza nobago romo e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto kama gikone ne gigolo oko moko kuom usuru ahinya te mwandu mano kaka mag makate mano mag nyamburko mane omiyo koro wanyalo wacho ni jopiny obedo kod fungruok nikech jopiny nosingo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo nyaka sirikal winj dwaro margi. Gikone to wanyalo wacho ni sirikal no winjo dwaro margi kata kamano pod nitiere maling'ling moko ma koro jod bura nyaka non matut kapok okala paro mar chik mar omenda e od bura. An gima penjora niya wach manye jatend kweth mochung' ne weche mag omenda nye wacho nyoro nyochuru nyaka wache state house number 1 en ataro ma chik ka weche mag komiti mag od bura itero e state house itero kata mane kikundi moro e romo moro mar chama. Nikech penjo maduong' ni nitiere joma wuok e chama moko ma gin jokanyo mag komiti ainago. Gin kanye seche ma statement ni timo. Sirikal oloko gini obedo ma party. Ok en gir jo Kenya. Onego gikete obed ma jo Kenya. Chik ma kelo paro ma chik moro amora midwa loki. Nitiere procedure, nitiere kaka onego bed ni tayo. Mang'eny ne kuma nyose chopono. Gik manyo onego bed ni timo nyeo onego bed ni time od bura. Ok time state house. State house en kuma jatend piny otimang'o odake. Ok en kama iyange kata ilose wi gik machal kamano. Mar ariyo, gik ma nyewa ginene gik manye jopiny kwedo gigo nyicho osedhi e nyim komiti ma komiti nyose bet nang'o osebet piny nang'o gi report no nyepo gichiwo kata mane e od bura to riwruok matayo piny ma Kenya ma Kenya Kwanza nyoriwore ma gin kendo koro nyegi twak e wi wachno mamano koro penjo ja Kenya miyo ja Kenya penjore ni gik mane gi propose gi ne gin gi chama koso ne gin gik jopiny ka ne gin gik chama to ne kare kaka nyegi timeno to nye kare kata kamano
nikech ne en gima koro nosetwejo Kenya mangima. Onego giweyo kuongo dhi e od bura mondi, jo od bura otwage, ka tiere kweth moro amora kata mana riwruok moro amora madwa kwedo kata madwa riwo, girom aroma kigin, but kik girom alafu kae to gichiwo paro kolure gi chik gi wechego mapok odhi kata mana e od bura, masomo mar ariyo manyo tim nyoro pok notim. Koro mane kuma ywak na maduong' nitiere. Ato bende wang'eyo ni paro makamano odiochieng' manyoro nochwale e nyim od bura, kendo od bura biro bedo ka chako twak ayanga kotudore kod paro mar chik makama. Konyalo mana dhi malo matin mar mondo mi wang'e ane moko kuom timelines mane speaker mano mar od bura Moses Wetangula ochiwo odiochieng' manyoro. Wang'e ni paro mar chik mar omenda no pedh e nyim od bura odiochieng' manyoro, mano report mano chwal kod komiti mane choko pach jopiny. Odiochieng' manyoro kata midhiambo manyoro ne gichwalo paro makamano e nyim od bura. Nyaka sani koro iwacho ni report makamano sani koro nitiere e apise kata nitiere e website mano mar od bura kacha. Komiti mano mar komiti mano ochung' ne kao pach jopiny, mano jakom mar komiti makamano Kuria Kimani ene makoro biro bedo kochwalo mano bill makamano e nyim od bura. Wang'e ni odiochieng' makawuono ema koro jo od bura biro bedo kachako twak kotudore kod paro mar chik mar omenda, ka gibiro bedo kod sessions ariyo. Wantiere kod session mokwongo gokinyi, session mar ariyo kata twak mar ariyo biro bedo e afternoon kata odiochieng' ma biro bedo ka dhi nyaka saa 3:30 mano mar otieno ma odiochieng' makawuono. Kaeto odiochieng' makiny debate biro bedo morning session. Kaeto ka nitiere lokruok mopogore opogore monego bed ni timo, lokruok makamano onego bed ni timo kochopo kanyo saa 7 mar odiochieng' onego bed ni yudo kosetim lokruok mopogore opogore. Kaeto ema koro jo od bura biro bedo ka luto mbulu mano e session mar ariyo kata tielo mar ariyo e twak mar gi od bura kacha, kama bang'e wantiere kanyo kod third reading mano ma bende biro bedo katimore mano iwacho kanyo ni next Tuesday kata chieng' tich ariyo mano mar juma mokalo. Magin mana moko kuom timelines ma jo od bura nitiere godo nyaka sani, mano maneno ni paro mar chik mar omenda okal kata oyo. Kata kamano wanyalo wacho ni wachni pod nitiere lwet jo od bura, onego bed ni gisomo paro mar chik mar omenda matut mar mondo mi ponono ka giyango ni nitiere maling'ling manyalo hinyo jopiny to gole oko kapok okale kendo kapok jatend piny Kenya ochwe koke bo bedo chike pacho kae. Hansel, mano to kaka procedure onego bedi ma wageno ni kochopo tich ariyo juma mabiro to ombuli ibro lut gi jo od bura mopogore opogore. Kata kamano jo Azimio to nyonore matek ni gin kata ng'a timre gi nyaka gigo wach mar omenda ni piny. Jo Kenya Kwanza to wang'e ni gimbe giseriwore manye giselose wi wachni ma gin gimbe gisechung' ni giwacho nang'o gidhi gocho ne chik ma onego beni ikaloni. To kapok ochopo kuma jatend piny onego beni kete koke, an gima yuago ne jotendwa nyeu neno kaka ji nyowuok, kaka jo Kenya nyowuok. To mano ni mana Nairobi kende, gwenge mamoko pok owuok. Macha ni Nairobi kende manye sirikal nye kaka ne nyatimore nyotamogi. Koro ka Kenya mangima owuok, koro jotendwa ma representwa e od bura temuru mondo usom gino, udhi ugo ombulu kalure gi somo musomo, ok nikech jatendi owacho, ok nikech chama ni owacho. Dhi go kura kalure gi gima ineno ka ber kata gima ineno karach manie chikno. To gima rach wadwa winjo duondu e od bura kacha kuwacho nang'o ni ma gima ema rach onego loki, nikech mane gima jo piny otimang'o oyiero une mondo utim nang'o udhi utie e od bura kacha. Koro odhi bedo juma ma modich e od bura kacha mamane eka kibrota weche od bura kacha. Adono dhi it gazeti mar 6 kaachiel kod mar 7 mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani it gazeti mar 6 kaachiel kod mano mar 7 nyiso picha mar moko kuom gigo manotimore odiochieng' manyoro e kinde ma ojende kata rowere mago mag Gen Z nowuok oko mar mondo mi ging'anya ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ma nyaka sani koro osepedh e nyim od bura, kendo jo od bura biro bedo ka chako twaka ewi
paro mar chik makamano. Kwaneno pichni makamagi Hansel, kwang'iyo malo kanyo gin mana mago mag rowere mana kaka wasewacho ni ne en new face of protest kalore ni sura manyien mar jogo manowuok oko ka ging'anyo kanyo momuol kineno onge ng'ata moting'o gimoro amora gima ne giting'o e lwetgi nyalo bedo mana pi kaachiel kod simbe gi mag ong'we yamo kaachiel kod placards. Kwa nyalo mana neno moko kuom pichni ma bende podi wantiere godo kae. Nitiere picha mar jago moro kanyo oting'o placard mane kinde ng'anyo. Wantiere kod obila ka koro gimako ji. Ne gin obila moko rwako kata lep polis. Matine ne girwako lep mana mar raia. Matine ok nyaka kata ng'eyo ni en obila. Gimako jomoko. Wang'iyo bathe kanyo Hansel bende pod wantiere kod pichni moko. Chik ma piny ga wacho ni kobila pok omaki onego beno yangore ni en ng'a to ang'o modwa makine mamano nyoko tim ne jogi gima koro nyelita ahinya ni nyaka nyidendi kaka nye obila mako ok nyen yo moriere nikech obila inyalo donjne kata mana girocho ratiro mar joma mine kaka nyi mako gino joma chuo moko nyaneno kigoyo mipenjni to koro igoye nang'o makata mana lweny mogolo go obila to nyalo moko ka nyigweyo moko nyono mama gik mo idhi donjne godo obila. Nitiere kikundi moro manyose biro kamoro achiel mowacho ni gidhi donjo ne obila kata mana riwruok mar okinde Kenya ka be nyowacho ni gin be nyaka gidonjne obila ma pod gichoko evidence pod gichoko weche kowuok kuom jopiny mondo gidhi gi kes mojiwre e doho. Ato nitiere picha moro kae ma aneno komako wang'a. Nitiere japiko moro en koro nochiwore mar mondo mi opog pi. Iwacho kanyo ni nitiere japiko ma en nochiwo pi ne jogo mane ng'anyo. Wang'e ni e kinde ng'anyo ji manorega gi pi. Maseche moko ka polis osebayo ni tear gas inyalo luoko godo wang'i kata inyalo modho mar mondo mi duok pinya mano pek mar tear gas makamano. Kata kamano magi gin weche ma nyaka sani wanyalo bedo kwa penjore nang'o momiyo kinde mang'eny obila nyaka ti kod teko kata ne jogo mawuok oko mar mondo mi ging'anya mamuol to bila nyaka wane ka kiro tiaga. Nyalo bedo ni nitiere ng'at ma ng'iso bila ni kudhi kacha to ne ni ukeyo gi kod tiagas ji kik ng'anya kose ok onego bed ni ji ng'anyo nikech wang'e ni ng'anyo nitiere katiba ma pacho ka. Penje ni ang'o momiyo polise kar mondo gichiw arita ne jogo mang'anyo to gine ma koro gichako rakruok kod tiagas mamiyo kata moko kuom ji yudo hinyruok mopogore opogore. Ne waneno ka nitiere jofwambo mano yudo hinyruok e kinde mag rakruok makamagi. Bende nitiere kata obila ma bende noyudo hinyruok. Gino ma en gino malit ahinya. Onego bed ni obila kori nono kaka gitiyo kata ka ji oluongo ng'anyo to ok ni gibayo tiagas gichiwo arita makare kaka dwarore. Hansel adona dhi mana mapiyo piyo it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro wang'e ni tok ka sirikal nosegolo oko moko kuom usuru mane gichano choko kuom jopiny mondo gichop kare dwaro mar budget magi mar $3.9 trillion nyaka sani koro nyaka koro giguony wigi gipenjre nane ni to koro kwasegolo usuru makamagi omenda makoro odong' wadhi yudo gi e yo machalo nade. Ano ka it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation otemo yango ni nyaka sani koro sirikal otemo obotiyo kod yore mage mar neno ni bugo modong' tok golo taxes makamago din bugo ge yo machalo nade mondo gichop kare dwaro mar budget mar $3.9 trillion mayendo som chieng' tich ang'wen juma mokalo. Hansel, kuonde ma sirikal nyalo jiwe choko omenda Kenya ka to pod thoth. Achiel kuomgi en jiwo joma loso mwandu Kenya ka. Sami seketo lwasi malong'o ma ng'ato nyalo loso godo mwandu Kenya ka kata osuru mogolo be bro medore. Mane kako onego bedi. Ikuongi iketo lwasi malong'o ekijuogo. Ok ikuongi juogi tiwacho ni juogo ni ajuogo nikech adwa timo magima. Ikuongi miyogi lwasi malong'o. Namba 1 e yore mag sirikal nyalo konyo godo joma loso mwandu en yore mag sitima. Bei sitima ni malo. Kiduoko bei sitima piny konyo joma loso mwandu Kenya ka timo nang'o loso mwandu mang'eny miyo ji tich mang'eny ma mano koro medo sirikal yore mag choko osuru. Yore mag pur jiwo rowere odonje tije mag mbui makelo negi ang'o makelo negi omenda. At the end of the day pod ng'ato bro chulo osuru nang'o nikech saman gi pesa eka nyalo tiyo gi pesa kata ka debeni pesa nano ok ojuogi but ka adhi anyiewo makate adhi anyiewo kata mana sabun nitiere osuru moro ma pod ibro tim nang'o
pod ibro chulo. Mar ariyo ki ochumi kodongo pesa ma sirikal yudo bende medore. Mamago gik manyaka sirikal mamalo timang'o ng'ini giketo gijiwo kuonde machal kamano mondo gimed yudo osuru. To kidwa juogo ng'at ma onge go to mani ng'eni kendo koro ng'eni iketho ochumi ma piny ka, iketho lwasi ma tich be waneno kanyo ero. Nye waneno ka nye giloko nyaka koro osuru ma eco levy cha okete nang'o ni mana gik mwandu moa oko molos koa oko emijuogo. Mani ng'eni en achiel kuom yore ma sirikal dhi medo gang'o dhi medo go yuto nang'o nikech joma loso mwandu ma Kenya ka koro nyalo loso mwandu mang'eny to bro miyo rowere bende tije moko. Nyaka sani koro wang'eyo ni kokale finance bill ma nyaka sani koro nitiere e nyim od bura, sirikal ne geto mano mar choko omenda maderom bilion 302 mane gichano mar mondo mi gichoki kotudore kata kowuok e usuru mane gichano medo e mwandu mopogore opogore mondo gichop dwaro mar budget margi mano mar trilion 3.9. Nyaka sani koro wacho kanyo ni migawo mochung' ne weche go mag omenda pacho kae owacho kata oseyango kata oselieko ni KRA nitiere kod nyalo mano mar choko mana bilion 2.95 mano kowuok e ordinary kaachiel kod appropriation in aid to finance the budget kata mar neno ni budget ochopo kare. Kata kamano wang'e ni magi duto ne onego be ni biro komed usuru mano mar 16% mane dhi kete wi mkati. Kata kamano sirikal koro nyaka doge drawing board mar mondo mi gine ane ni to gibro bedo ka gi finance budget margi e yo machalo nade nikech wang'e ni hik omenda to bro bedo ka chakore tarik 1 dwe mar 7 mano higani. Gibo bedo ka gitimo nang'o mondo giyud omenda duto madwarore mag tayo sectors mopogore opogore pachoka. Hansel adwa dhi it gazet mar 10 mano mar gazeti mar Daily Nation mano mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. It gazet mar 10 kanyo nyaka sani koro wang'e ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne obago romo kod jod bura mag Kenya Kwanza kar jot mare ma State House bore Nairobi kae. E kinde romo makamano nitiere jod bura moko ma gazedni mar Nation ne wacho ni notemo wuok oko mar mondo mi koro rakre kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano wacho ni Ruto ne otamo jod burago mar mondo mi kik girakre kod jalup ne Rigathi Gachagua. Kata kamano jod burago e kinde mane giloso ok ne gitajo kata ok ne giyango kata ok ne giluongo nying Rigathi Gachagua. To kata kit kaka ne giloso ng'ato ne nyalo mana pong'o gi wiye ni to nitiere ng'at achiel ma giloso kuome. Hansel. Kane pok romo ni obagi, nye waneno ka jaod bura miluongo ni Osoro nyosingo ni ka gidhi e romo ni to nyaka jatend piny bed piny malos gi jalupne monyis osiem wang' jalupne ahinya. Weche go aneno ka nyosir ka gi jaod bura ma Laikipia mane kaka maling' wacho gi moro be ma Murang'a. Kata kamano jatend piny to nyo panjo wachno mok okwero gi nang'o ni bura ma wakelo ni ok en ma yalo wach mar joma timang'o joma odhi ataro gang'o gi weche mag chama ka wabiro yalo weche mag paro ma chik mar omenda. Kata mana mane waneno ka jatend piny nodhi gwenge mag Masakwacha ben waneno kok ok nomulo wechego. En nolosa wi dongruok, nowacho ni obro jiwo jopur, but weche mag siasa kaka mag chama waneno kotimang'o koketo tenge. Koro mano be koro miyo ji paro ji penjre ni yang to jatend piny parang'o kuma entiere sani ni. Dibede ni en bo dhi lemo kaka jalup ne ndalo moko nolal madhi mana juma achiel kodhi lemo. Dibede ni en be en ewi got kamoro lemo mok wang'eyo. Mago gik ma ng'ato nyalo penjore. Mar ariyo, aparo ni nyen ma kisungu luongo ni wisdom manye jatend piny otiyogo. Nikech kimedo weche manye ntiere nyoro, ichaki mede weche mag chama. Ing'eni kendo neno ka gima priorities mag chama be koro ing'eni ni oketo tenge weche ma jo Kenya dwaro, un koro uyalo weche mag chama kar mondo ulose gik ma jo Kenya. Koro aparo ni nyen wach maber ahinya gima jatend piny otimo. Nikech nyosingo nang'o ni nitiere romo moro machielo mibiro keti
mar yalo weche aino ma wuoyo weche aino. Nyaka sani koro wang'e ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kinde mang'eny wasebedo kwanene ka otemo mar mondo mi olom jogo mawuok e masawa mar piny Kenya gino miluongo kanyo ni whipping up ethnic emotions kata mar mondo mi otema neno ni onene uruma kod jogo mantiere e masawa mar piny Kenya mar ponono mar mondo mi ojiwgi. Kata kamano magi weche mag siasa wang'e ni podi gibiro nyiedhore lela kaluwore ni weche mag siasa tok nyal rumo. Hansel adwano ang'iya ne machinglo moro kata katun mantiere it gazet mar 13 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo mantiere kanyo otudore koda ng'anyo mano neno odiochieng' manyoro katimore e pacho kae ma jopiny karombgi nowuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda ma nyaka sani koro nitiere nyim od bura. Jod bura ema koro biro bedo ka ng'ado bura ka gikale kata oyo to nego bed ni gikale mana kose ng'i fuondigo duto boyang ni onge moro amora manyalo bedo ni hinyo jopiny. Machinglo makamano waseyudo achiel kachiel. Hansel kinene magi gin weche matimore e pacho ka kendo mbaka mane wasegoyo. Ang'o momiyo kinde mang'eny ka ji ng'anyo to bila nyaka koro ti mana gi teko kata ka ji owuok oko e ng'anyo mamuol. Hansel. Picha ni kanene number 1 inyalo neno bila oromo. Nikech kata mana lewni ma girwako kanyo nyiso ni gin owuon githagore ok gin kuma ber to gima githagore ne manye jopiny odhi gore ne ni mondo Kenya ka mondo bed otim nang'o obed kama long to gine manye gigo jo Kenya. Ineno ka moro openjo kanyo ni ere kaka unyalo dhi ng'anyo mamuol ewi osuru momedi, ere gimomiyo udhi ng'anyo to oting'o nyarugu moro kanyo tiagas bigo koni eri. Aneno ka gin but od bura kanyo ero bende gintie kanyo. Kinde ka kinde waneno ka obila bende ka jopiny odhi ng'anyo to gitiyo gi excess force, tiyo gi jopiny. An gima yuago e niya ng'anyogi kapok otimore jatend piny onego penjre ahinya ni kaka kech wasetemo mae over and over, wasetemo kinde ka kinde to ma kelo mana hinyruok mang'eny, kelo mana weche mitere e doho kaka koro sani polisi dhi donjne. Ok en the best way ma wanyalo approach godo weche ainagi. Koro jatend piny onego bed piny gi jotend polis mondo gi come up gi kaka ginyalo tayo weche ainagi kinde ma ji ng'anyo. To be naneno ka gino ma police penjo kanyo ni how dare you peacefully protest over high taxes peacefully, ero ging'anyo e yo mayo mamuol. Ang'o momiyo police rakore kodgi, ang'o momiyo police goyogi? Mano penjo ma nyaka wapenj kendo nyaka sani koro bila nyaka koro dadhogi mar mondo miyo yang gimomiyo gitimo kamano. Adwano ti gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wang'e ni nyaka sani koro bad migawo mar doho e pacho kae nitiere e lit kaachiel kod kuyo kaluwore kod tho mano mar jang'ad bura mano magistrate Monica Kivuti mane ochiel kod magina e kinde mane nitiere doho ma Makadara kane osechiwo ng'eto mare. En gino malit ahinya ka nyaka sani koro odiochieng' manyoro ne nitiere mesa mano mar rapar mar Monica Kivuti. Nwaneno kanyo ka ugai mar doho Martha Koome kaachiel kod jalupne kod jogo mawuok e sekta kata jong'ad buche mopogore opogore nochopo mar mondo mi gibede kuyo kod familia mar magistrate Monica Kivuti mane ochiel kod mangina mano chieng' tich ang'wen juma mokalo. En gino malit ahinya to bende bathe kanyo wang'e ni jong'ad bura noseng'ado bura ni koro gin gibobedo ka gichungo chenro maggi mag ng'ado bura e doho. Kata kamano giwacho ni mano kwatimo to biro bedo kaka mayo jo Kenya ratiro margi mano right to justice. Kata kamano gibobedo ka gidok e tich kochakore odiochieng' ma kawuono. Hansel mana mapiyo piyo kwatieko. Aparo ni jotelo mochung' ne weche mag ng'ado bura nyo oluongore mobet piny ma gibedo gi twak e wi wachni, nikech sama ok ginya ng'ado burano ing'e ni koro iketo jo Kenya e ngimagi number 1 iketo kuma ok ber ahinya, nikech seche inang'o be chal ka gima ijiwo maundu Kenya ka, nikech jo maundu be neno nang'o ni sani to kata ka watimo maundu kot ok bitimang'o onge kuma ibiro terwa moloka police. Koro sama nyegi dok chien ma giwacho ni gidwa dok e tichno,
en gima nyomora ahinya nikech mano matine nang'o ni jo Kenya koro nyalo dhi mbele gi weche kaka pile. To bende Chief Justice Martha Koome nowacho ni kata obedo ni nobedo gino marach ahinya ni Monica Kivuti nowito ngimane ka entiere yor tich, gin kaka jong'ad bura onge ng'ata manyalo buogogi. Wach ka ni we are unbowed, said CJ on magistrates mada. Giwacho ni pod gibiro bedo dhi mbele kod ng'ado bura kaka dwarore, kaka luwore kod chik ma pacho kae maonge dewo wang'. Kata kamano wang'e ni obila bende osebedo ka nochwalo ywaka ne riwruok mochung' ne jong'ad buche pacho kae kata Kenya Judges and Magistrates Association, ka giwacho ni cells mag obila kata od ang'ech mag obila sani koro pong'. Kaluwore ni joma nomaki mano chieng' tich abich mano juma mokalo nyaka sani pok nochwale doho, gino makelo dhugruok e cells. Mane momiyo jong'ad buche nyalo bedo ni nobedo kod fungruok matin, wacho ni we wadoge tich ka koro podi waneno ni arita marwa ibo bed kiketo ng'ala manyime yo makare. Adono mul mana mapiyo piyo wach mantiere it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono Hansel. Gazet mar The Standard nyakwa Ramogi Ajwang' bende wach magimiyo pek pod otudore mana kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro nyaka sani ginto gindike ni Ruto beats retreat amidst tax protests. Kalore kod jong'anyo mopogore opogore manowuok oko odiochieng' manyoro ka koro gisundo sirikal kotudore kod punitive taxes mane giwacho ni ok gidwa yo makare. Kwang'iye gazet mar The Standard bende otemo mulo moko kuom usuru ma koro nyaka sani nogolo odiochieng' manyoro Hansel. Waneno ka gilieko ka ni osuru manyonego ketne ewi makate cha ogol, mano gima ber. Gima duong' ahinya ma nyaneno ka mamako kaluowa kocha cha ni en wach ma niang'. Transportation ma niang' ni aneno ka an nyomora golo osuru ewi transportation ni aneno ka nyomora nikech kaluowa kocha cha ong'ere gi kaka gwenge ma niang' ipuro Kenya ka. Koro seche manye gisegolo osuru no matiende bech niang' dhi duogo bech rego niang' kata kao niang' tero ginene factory kamirege cha dhi dok piny, matiende ni koro bech sukari be dhi dok piny. Nye jatend kweth mochung' ne weche mag omenda nyotemo chiwo pache kaluwore gi gimomiyo negitimo kamano. Giwacho nikech kipimo gi weche mag pur moko, niang' emiyudo ka en gima bulky ma transportation mare itimo gi omenda mathoth ahinya ma kichaki medo osuru e wiye to mano koro dhi hinyo jopur maniang'. Koro mano gima nyaneno komako wang' ahinya kanyo ero. Kata kamano nyamor gi osuru moko manyogol kaka mar mobile transfer fee matiende ni koro gik moko kaka M-Pesa, timo ohala e mbui kacha cha be dhi dok piny, ma mano koro dhi konyo rowere. Taulo mag ria, diapers, simu gi tie matokni gi weche mag apiko be nyaneno ka ogolo osuru no. Mano matiende ni japiny ma kawaida oyudo fuong'ruok maduong', to mae gimomiyo nye gidhi ng'anyo. Ma koro sirikal osewinjo modok chien. Ma koro gimonego sirikal onyiswa sani en ni koro kaka nye gigolo ni ang'o ma gidhi timo ma dhi konyo timang'o choko pesa ma nye giwacho na gidwa choko. Nikech ka osuru ni manye gikete pachgi maduong' mane wach ma wang'eyo. Koro ang'o ma ginyalo timo mondo gitim ang'o mondo gimed choko omenda. Ansel adon wachope giko manondo mar gazet. Kata kamano bathe kae bende aneno ka nyaka sani koro jopuonje 20,000 ma yande puonjo kaka interns mag skunde mag sekondar madundo nyaka sani koro gin bende ginyalo buonjo kalore ni ibo bed ka indiko gi e yorno mongirore, mano miluong kanyo kod dhongere ni permanent and pensionable, kalore ni nitiere omenda mano maderoma bilion 18 ma nyaka sani koro noket tenge mano mar ndiko e ticha jopuonje mag junior secondary school. En fungruok maduong' ahinya kalore ni e chakruok mar somo e tam mar 2 ne waneno ka ging'anyo ka gidwaro nondik gi e yorno mongirore. Koro kochakore tarik 1 dwe mar 7 ibo bed ka indiko gi permanent and pensionable mago 20,000 intern teachers ma osebedo ka puonjo kaka interns. Hansel, wachni mogik ka waloro nonro mar gazet. Wachna mogik en kalure gi tho mar owadwa Fred Omondi. Fred Omondi en rawera mane wadongo go. Kata kanisa kacha ne watimo kode weche mag sinema gi. Makoro macha nye awinjo ka nyo ochopo dala
to neno nyobuogo wa kabisa. En kijana ma nwadonge gweng' achiel Kisumo kochacha, wachako weche mag sinema gi kode, ma en nobedo star makoro ne en achiel kuom jok mane wa celebrate kaka jo Kisumo jok gweng'. Ing'eni kinene e mbui kata inene TV kata nowacho ni macha ng'atwa, macha achiel kuomwa. Koro tho ne nyobuogo wa e yo manye tho ne otimore go be nyobuogo ahinya, nikech en mane japiko nyo odhi ataro ma chik ma okelo hinyruok kuome ma nyothogo. Adwa gone mos maduong' kuom owadwa Eric Omondi be gi familia mare e wach mar tho mar owadgi ni. Wan kodgi pamoja, wan kodgi kamoro achiel, wan kodgi kaka familia ma Kisumu, jomodongo Kisumu, jomo ochako wechegi mag achiel ariyo Kisumo, wan kodgi pamoja e wuodhni. Nyaka sani bende pod wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe familia kaachiel kod osiepe gi wede, waoronegi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Kendo aneno koywage kae kaka ne en osiep jominyiero duto, ka ne ohero konyo jogo mamiyo ji nyiero kod content. Kapo ni ng'ato onge kod content, onyalo konyi kacha. Kendo nojambola mane kaka moko kuom jogo mane ong'eye machiegni. Koro ywago mano Freda Omondi, jami ji nyiero mayando wito ngimane. Hanselin bende agoni mosa ahinya kaloni wacho ni ne en ng'at manudongo godo machiegni, kendo ning'eye matuta. Nyakwara Mogi Ojwang' kanyo ema wachopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Akaw mana yweyo madundo, bang' yweyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Ropiny. Kik idhi mabor. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chualist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo, kochakore sa 12 okinyi, mana Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo, giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu, to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudrigi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogi Ojwang' kocho pongeso kama india ni Saturday sang'wen otieno, wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka, TikTok anapenda. Wanti kuna gimlo ngoni adek maliet, in short tatu mo. Jomiel kaachiel gi jongolo mopogore opogore makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo ema wakelo party. Kon jok manigi talanta, wanti rekoda jofumo gi keyo. Hello, wanti rekoda MC. Move your body, go vibrate. Fire, girl, turn around. Chenro itayo ni koda Kolo Instrumental. Kachiel koda Lin Ramogi Nyanya Kachto. Chenro lungo ni Thum Dagmon. Kaya wana. Pull it up right, pull it up right, pull it. Bote ozali malamu lungani nginja the
entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nyakwara Ramogi jwango wacho ni tudri kodwa chiengeso ka chiengeso kokelo ni chenro mar tiedero. Chakre safaga chiel nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo ledro. To ye kanyo bak njangolo mar juma. Nyakwara Ramogi jwang kumotingo Madilu system, kumotingo Zaiko Nanga, kumotingo Joski Kiambukuta. Geso kwa geso, wangisi nango? See you there. Una aventure ngogo Chris. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Sigana ganwe. Sigani mamito. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ikrine nyiero ma ok rum.
riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Owada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka nyalo wanyna donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakora Mugejo nyisi ni bang' yweyo madundo tabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono watwako tudore kod chal mar Kenya mago weche mopogore opogore matimore pacho kae e paw siasa kaachiel kod sectors mopogore opogore manitiere e pacho kae. Kapo ni kitudri kodwa gi sani Nyakora Mugejo machiegni kalore ni pok wadhi mbele ahinya kod chenro marwa mar okinyi makawuono. Okinyi makawuono wadwa twako tudore kod weche manotimore odiochieng' manyoro kama jopiny mathoth nowuok oko ka ging'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 mano pedh e nyim od bura odiochieng' manyoro. Jopiny nowuok oko ka gikwedo moko kuom usuru mathoth ma sirikal noketo e paro mar chik mar omenda ma oting'o riekni ma sirikal chano tiyo godo e neno ni gichopo kare dwaro mar budget mar $3.9 mane osom juma mokalo kod jatend migao mar omenda e pacho kae. Kata kamano bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya ne oromo kod jod bura mag Kenya Kwanza kendo bang' romo margi ne gilanda yanga ni nitiere usuru mibobed ka igolo oko ahinya to usuru ma en atamalo 16 mane ichano keti mano mar makate mano mar atamalo 2.5 mano nego beni keto mano ne weg nyamburko e pacho kae kaachiel kod mamoko mane giyango ni gibro bedo ka gigolo oko. Kata kamano penjo nyalo bedo ni nyaka sani ka koro osegol usuru makamago wang'eni usuru makamago no ketgi mar mondo mi sirikal choko omenda manyalo konyo e pongo budget magi. Omenda makamago ibiro bed kiyudo kanye koro. Kata kamano Nyakora Mugejo mago kaachiel kod mamoko mathoth weche matimore e sekta mar thieth kalore ni okumba manyien mar thieth mano mar Shefa bende biro bedo ka chako tiyo ayanga e pacho kae. Nyaka sani sirikal osebedo ka nyiso kata oseyango yore mopogore opogore ma jopiny nyalo ndikore godo mondo gibed jokanyo mag Shefa. Mago duto wabobedo ka watwake e chal mar Kenya okinyi makawuono.
kawuono. Tabedo jahawi ni mara ntiere kod wela dek e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae okinyi ma kawuono. Wendo mokwongo antiere kae kod Daniel Orogo janon siasa. Machiegni Daniel ichiew nade okinyi ma kawuono. Achiew maber. Aoro mos ni oganda ma ochung' kawuono kendo gineno twak ma kawuono. Agolo greetings ni jo Kenya manyo wuok kendo ko protest kagiwacho ni chik mar omenda ma 2024 dhi hinyo jopiny. Kendo aneno ka sura manyo wuok nyoro gin sura mag youth kata iluongo ni Gen Z. Magi be giwacho ni usuru kokete weche mag mbui kama dhi hinyo ji. Kendo amor nikech mae miluongo ni reawakening. Jo Kenya chung' kendo gineno ni piny oripo ni tayo yo maber. Erokamano. Machiegni enye twak mar okinyi ma kawuono. Wendo machielo antiere kae kod Rachel Omolo. Rachel Omolo bende en janon siasa. Machiegni Rachel ichiew nade okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce, achiew maber kendo ago erokamano kuom gwela e twak ma kawuono. Amoso jowa duto kuonde duto ma untieno yawre uru kendo ageno ni udhi maber. Mana kaka ne Joyce ochako wacho, en wach ma koro kwenda ahinya kuomwa ni wan gi finance bill e mbele wa kae monego bed ni wang'iyo ni to odhi bet no konyo jopiny koso pod odhi mana bet kohinyowa kaka finance bill ma 2023. Omiyo en gima ber ni wanyalo go mbakano mondo wabe wapuonjre, mondo wang'e ni te iye kae bende nitiere gik mabeye koso bende enena gimoro ma dhi hinyowa in totality. Erokamano. Machiegni to okinyi ma kawuono antiere kae bende kod David Matinde. David Matinde jalony weche dongruok. Machiegni e studio mar okinyi ma kawuono kendo machiegni twak David. Erokamano ahinya. Moso jowinjowa duto ni opak ruoth kendo ageno ni uchiew maber. Okinyi ma kawuono en odiochieng' maber kendo gima waneno katimore e pinywa ma kawuono ni en gima abduoko puoch ne jonyuol duto ni mar usepuonjo nyithindo ma sani biro somonu katiba. Ok ni biro somnegi kaka ni somonwa cha. Sani nyithindo biro somonwa kendo gibiro somo kendo miyo nyo giwuok oko ka ruombgi nikech wach chik mar omenda mar 24-25 ma wantiego sani mantie gi weche matek monego bed ni japiny ka japiny ng'eyo kendo kolo matut. Erokamano. Machiegni uru duto e twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Mugejo mana kaka iseneno magi welo adek mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. To in bende kaka pile ok wanyal weyi oko e twak, inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga odiochieng' ma kawuono. Adwa nwachak kod lipot manolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Eric Owenga. Ene ma odiochieng' manyoro ne oluwo ng'anyo achiel kachiel mar were nowuok oko kar romre margi mar mondo mi ging'anya ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024-2025. Wawinjane mondi. Okinyi saa 4:30 ng'wech ne ochakore gi Ngapaya ma Kimathi kama ne oganda kama oting'o jogo makendo ratich jopiny ne ochokore mar dhi nyime gi ng'anyo margi mamuol. Obila mane orike osesudo machiegni kendo ne luwo chik mane omigi kod jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mar keyo oganda. Ng'wech ma kama ne okwako thoth apaya ma e chuny boma ma Nairobi kaka Kenyatta, Kimathi, Wabera e kind mamoko. Kinde ma kama achije bura ne indhiyo kendo ni ng'awa lep e geche mag obila mane bende ochopo machiegni gi sechego. Obila mane omanre mager ne okwor maneno ni chenro duto chope wang'e. Kata kamano kuonde ohala buora ne olor kaluwore kod luoro mane okwako chuny weg duke. Gino ma bende noweyogi gi lal mathoth. Kawuono biashara rach. Ji ok bi. Waling' wang'i chang' kama.
waneno mna kaka jiringo kagi matich mwatiyo tonge kalore gi kaka no campaign gi gik mano wacho onego chop gik mano wacho bottom up no wacho rogo kao jo hala matindo to keto gi kiwango ji obed marom mano pok waneno leo. Hiyo mambo ya maandamano imetusumbua kidogo. Leo tunakaa kama tunafungua biashara leo iko chini kabisa. Okang' mar keyo jong'anyo gi tia gas ne ok okaw maber gi mokuom riwruoge mapacho kaka mano mar okinde mar LSK. Kokalo kuom oboke manondiko jakom mar LSK Mikai Faith Odhiambo, ne giseyo mokalo obila kuom tiyo gi agoko mobalo kod dwaro mar chike mapacho ka. Ywaruok e kind obila gi jopiny ne otwere ka obila ne temo dhiro jong'anyo oko mar chuny boma Nairobi, ka obila ne dino nigi to ne gituch kamachielo. Nyakora Ramogi chakre gokinyi nyaka sani osebedo ng'wech mar paka go yieyo kaluwore kod wach mar ng'anyo e wi par mar omenda ma gana 224 kobila to ramo ni ok gibidok chien maneno gitoyo ng'anyoni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Mago kaka weche notimore odiochieng' manyoro tekine ng'anyo makamano bende ne ntiere ji ma ok tin ne kata mohingo 400 mano moting'o nyaka jofwambo mane omaki ka luore ne giwuok oko ka ging'anyo e yo mamuola. Achak kodi David Matinde, odiochieng' manyoro ne waneno ka mana kaka waneno ka Eric Owenga bende onyiso e lipot kanyo. Rowere no wuok oko ka romre margi to adiera e kinde mane giwuok oko onge ng'ata mano ting'o silaha moro amora. Ne gintiere mana kod placards to ne gintiere mana kod simbe maggi mag ong'we yamo e lwetgi ka ging'anyo mamuola. Penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo kinde mang'eny ka waneno ka ji wuok oko ka ng'anyo obila tiyo kod teko mathoth. Gino mamiyo jomoko bende no hinyore e kinde ng'anyo makamano. Kata bedo ni en ng'anyo mamuol kare mondo miyo obila chiwa rita ginto koro girakore kod tear gas. Erokamano. Gima waneno nyoro adieri maduk en ni ng'anyo kaka waseng'eye ng'anyo dhige tear gas. Kendo ng'anyo ka onge tear gas to ok nyal bedo ng'anyo mamit. Made nyithindo gi kijende gi rowere gi mine manowuok oko ne wuok awuotha to gidonjo Wabera Street to gin Mama Ngina to gichomo Harambee Avenue to gin Parliament to giwer to gino deko bet mamit. Tear gas en gima koketi to medo ndhadhu, medo ng'anyo bedo mamit. Kendo tear gas no ema oro message ne kata pinje maoko nikech naneno kata ka Al Jazeera bo report ni weche liet Nairobi. Matiende ni ng'ama ng'iso obila no ti kod tear gas nikech wang'e ni obila kata pinje mamoko wajaneno ka obila chiwo mana rita ne jogo mang'anyo kendo e kinde ma jogo ng'anyo to gin to giwuotho mane bathe nyalo bedo ni gin e mbele gi kata gin e bathe gi to giwuotho. Tear gas makamano kela jema nitiere joma no hinyore, nitiere nyaka obila mano hinyore kaluwore kod wito tear gas makamano. Wang'eyo maber ahinya kendo adieri maduk en ni piny miwuoyo ok en piny mar Kenya ma wantie sani. Ok en piny ma demokrasia osechopo level mane constitution mar 2010 dwani wachope, pok wachopo kanyo. Mar ariyo kane timo analysis maber ne wan gi groups ariyo mag obila. Nitie obila mane mor gi wach ni sidang nikech gin bende ginyore. To nitie obila makani be gin police service, gin pod gin ezi machoncha. Nyo wan gi groups ariyo mag obila. Kendo kani neno jogo manyimako nitie obila manyo very soft. Kendo nyosogi mane e geche gi goto yie gi wera. To ndalo mang'anyo machon ne waneno kisogi tigoyi tinyoni mago wasekale. To manyo waneno nyoro nye nitie categories ariyo mag analysis mane watimo. To ng'anyo ni gumi police gi ne bat tear gas anyo an town. In fact tear gas ni nyolor na Bruce House. Nitie group manyo wito tear gas mondo osaik jong'anyo. To nitie group manyo wito tear gas mondo jo ng'anyo. Koro groups ariyo gne nitie. To mondo gini nyobed mamit kaka nyomicha anya chamo tear gas kendo nyamor kanya diot. In korka kori ni chamo tear gas idiot kimora. Recho in korka kori akiani in odiochieng' manyoro ni ntiere kanyo. Odiochieng' manyoro ne waneno ka rowere mag Gen Z ema nowuok oko. Kit rwakruok margi bende ne nyiso ni pod gin on their youthful age kata pod gin youthful kendo onge silaha moro amora mane giting'o. Kata kamano waneno rakruok mapek kod obila. Erokono Joyce amor ni kara tear gas en gimonego mor dhano. To nyoro town nantie kendo an achiel kuom joma nyowuok oko. Ka an gi geno nadhi yudo joma nyalo bet ni rom koda, chal koda, ma bende wanyalo chiwo pachwa ne oganda kata mondo sirikal be mondo winji. To mana kaka osiepa janyakacha osewacho.
abe na buok ni karamana nyithindo emowuok oko wang'ni ten gima nomoro chunya kabisa. Nang'o? Nikech ndalo duto sebet kinyisowa ni rowere un joma tindo pod un gi higni mathoth mondo utim ang'o? Mondo ukaw telo. Un leaders of tomorrow, not today. But mane mosehinyo ogandawa, especially Luo Nyanza. Nikech waneno rowere joma tindo kawan kanyochi chung tinyisi ni oyo pod in gi higni embele ka nyarawila hori mondi. To seche mi hori no, sechego ema ine gienaji minyalo ringo go kaka nwaneno kijende karingo. Minyalo keto sirikal minyise ni gimutimo ni ok en gima ber. Omiyo an chunya ne mor ahinya kata nachamo tear gas momiyo aloro office. Eventually. Ni oyo okonego bed ni seche ma ji timo ng'anyo. Ma bende oyienwa gi katiba pende 37. Article 37 of the Constitution. Ni seche mwawuok oko kacha to wadhi ng'anyo peacefully, it is our right. Wanyalo picket, matini nyalo tingo twigs, nyalo tingo gimora mora midwaro tingo tok silaha, mondi express gimidwaro cha, mondo chop kare ni okamor, express displeasure mari ne government or whichever group mai protest ne, mondo ging'e ni gima timre ok en gima ber. Omiyo nyoro kana neno kijende matindo tindo, ma bende ntie ofisa moro ma nyakwero, literally, ni gimitimo ok en gima ber, kiwacho ni go uru nyathini, to nyathini onge gimotimo, nikech orwako nanga marateng'. Omiyo an bende adoro join LSK, mondo awach ni gima ni ofisas otimo ok en gima ber, nikech kowacho ni mane mit tear gas, to ja nation to ni hospital nyaka sani, eto dhi wacho nang'o. Nikech ke en adiera ni tear gas emit gini, to kata wan wanyala access tear gas. I don't think no kinyal tamo ng'ata kidwaro tear gas. Mondo kara wadhi kwa bae wan bende, mondo we psych ourselves ni kara ma emit gini, koro kwa ringo to wawito ne officer, waringo to wawito ne officer. But okonego wapuonjre kamano. Wachachiele ni seche mwawuok oko kwa express displeasure marwa gigi matimre kaka sani, wang'eni finance bill masani ne dhi kalo kokne koko ma jopiny oketo. To no dhi kalo kaka ne eno. Makema kagi kanyo mondi erecho, wawinja ne Daniel Orogo bende. Daniel in kor kakori, nyaka sani koro nyiso nang'o ka koro rowere matindo. Ema koro amua ni wanto koro we wawuog oko, mar mondo mi sirikal ong'isa owinj duondwa. To wach mar obila kinde mang'eny, kar mondo mi gichiwa rita. Nikech nitiere jogo makedo ne ratiro mar oganda, ne giwacho ni ne gise notify obila. Ging'iso obila ni kochakore chieng' tich ariyo, wabo bedo kwa bago ng'anyo, chiwnwa ura rita. Tarita makamano kwane, waneno ko obila ema mako ojende mane ng'anyo kendo goyo moko kuomgi kendo bayo gi tear gas. Joyce, abenda buok ka winjo ni tear gas en gima psych Protestants. Wasebedo e ng'anyo for a long time. Kiparo ka ng'anyo wasebede kwa protest election 2017, wa protest different elections mosegabedo katimore kendo gik mopogore opogore mo dhano okoero ka sirikal timo. To i realize ni seche ma en ng'anyo mobag ng'anyo mamuol, tiyudo ka police ema diro tear gas chako koko mang'eny. Waseneno ka tear gas osedire school kama nyithindo nitie. Ndalo moko mane wang'anyo Kibra nitie tear gas manodiro Olympic Primary School, ma jonyuol oting'o mana nyithindo kamoko hali gi ok ber. Nitie tear gas manyoro nyane CBD ka iyudo ka tear gas ibayo kendo gache moko nitie moting'o nyithind school. Koro hinyruok gi hali manyoro nye nitie, ok wanyal wacho ni tear gas ni en gima ok en gima ber seche moko kitiyo kode, especially the level. Ingen tear gas ni ben tie mna type moko, nikech be ka wacho nitie type tear gas moko ma okoriwo ni tiyo go. Tiyudo ka nyoro police nyo tiyo gi design tear gas moko mahinyo ji. Kendo kra joma nyo onge ng'anyo. Iyudo ka in office to tear gas odir piny kanyo, goli kama intie, either in manyo pi mimodho kata kaka ikonyori. Koro to that level en ni gima kamano kendo aba join nyadendika ka wacho ni Law Society of Kenya gi jomoko gi riwruok moko ni peaceful protest kaka nye wacho en gima obede katiba. Kendo en gima en ratiro meg ji. Kendo jong'anyo nyose notify police kaka sheria dwaro.
tiyudo ni ena gimoro ma enie psychology mar police ni ng'anyo ma kama ok nyal bedo peaceful. Aneno kiketo cartoon moro ka seche ma ginene analyze oboke to penjo nang'o miyo police wacho ni peaceful protest. Nitie gimoro kanyo ma police no penjo ni finance bill uketo peaceful protest na akeka director nyaketo no obado nyalo keto no machinglo ma interpretation kaka nanene nikech naneno kaka ne ginene chal ni police be nyobedo surprise ni peaceful protest nyalo bedo koro geni nyogi bedo disappointed maybe ni gima is heavy kama be uketo peaceful protest to kukete peaceful protest then nyako akete monjo bed protest more peaceful koro aneno ka ntie katuno omia direction paro katun makamano bado nyisa ni manyi dikete manyi mondo wane to marario ni ani miwa time mondo warang nikech asaneno ka kweth mar Kenya Kwanza nyobed oluonge State House to anen analysis gokinyi kendo ne un kare kuwacho ni finance bill ntie committee manobedo piny ka winjo presentation mopogre gima noket professionals noketo pachgi ji mopogre no ochwalo pachgi mbele to ere kaka kendo ka gima professional kendo public participation kama en gima kero ikete party itero ni koro en gima bed amended kendo State House ma approve clauses ma bed amended awach aneno ni ntie yore moko magajowa mondo ntie gik moko ma gina lingling ma pod ok wang'eyo to ka wabo yudo time kendo ripo warange ni kogol taxes for example gold taxes ginene motorcycle gima kama omede kanye mago gik malingling moripo be nwarango nyaka sani kodi nyisa ni ero machinglo makamano oseyude achiel kachiel mano machinglo mantiere gazette ma Daily Nation obila ne penjo kanyo ni how dare you peacefully protest over high tax to kineno obila makamano ineno ka lepegi oyiech matine ni gin bende lwasi magi ok nitiere kimakare rechano ka giboro ili David Makmana paro do in bende engeni nyoro seche mwawuotho gi polise go mana but ofisa kanyo tiyudo ka jopiny penjo polis nitiere achiel kuom protesters manyo penjo polis ni ng'e maber ni ino kinyal ng'anyo koro wena monda ng'anyo ni on behalf ne seche madhi nyiewo mogo cha expensively ibidhi nyiewe ka in gi nyamburko ibende gini ne dhi hinyi watinde ni gin bende chuny gi gombo niya dayude opportunity moro to abe da gonyo nangani monane makura go polisi wetena monango mondo wach ni ochop kare ne police. Let me tell you this, ang'eni ok wadiscuss to gima nomiyo katibo yudo ni police ogo bunde magistrate mane judge otimo ruling ne jaode en gima olongo ni frustration and depression to gini it cuts across kata in gi bunde kata in president to chopo kama koro pachi ok ti maber omiyo kokwa yudo joma wuok oko mawacho ni wan bende nyaka koro wachung ne polise kaka kijana chane wacho ni nyaka chung ne jaodi nikech seche ma dhi e dwe kaka dholuo wacho to kata jaodi bo dhi e dwe kata nyameru bo dhi e dwe kata minu bo dhi e dwe ok nati abatime to mano ne ng'ama dichuo abatime ne nyithinda mabobiro atime ne nyaminwa atime ne wedena manyiri omiyo seche mineno ka gigo bunde kaka ne gigo moko ne go bunde live and in fact no goe kan kanyo tiyudo ni macha ne police mano maki gi ji kinyise ni oyo wanonge gimwa koso we wawuothi kaka wawuotho ni to jowede gi koneno kimake to gin giwe ni dwa goye koro timango o shoot in the air but gima do wacho maduong' en kama ni kik wawuondre ahinya ni bill ni kobedo pass obedo pass ni opposition wasebedo kwa wacho kinde ka kinde ni onge law miloso ni opposition law miloso is for posterity law miloso kata in bende dhi hinyi kata dhi geri omiyo wabed very objective kineno ka polise gore kamano nitie polise mobiro mana nikech they are frustrated koro giwacho ni ayudo opportunity to do what to vent out unfortunately I went out nyathi ng'ato to mani opportunity man David Matindi mene nitiere wach moro mane ili kotudore kod machinglo makamano giba kamano gimona omiya wacho ni osaik polise gi ne ni ng'anyo edani nikech gini uniformed disciplined officers ok ne ginyal dok korwa to mondo gidere ni gine ng'anyo nyaka ne gibatia gas gi gidwok report ni gika watiyo go kaka nomiwa gi mar ariyo finance bill ero sechopo to elephant liech mane odwa ka en mane aneno ka gazette ondiko ni Ruto retreat
anang'e Ruto personally, Dr. Ruto ok nyal retreat. Don't ndiko ni Ruto surrenders, mano da different story. Gik mosetimore ka Ruto en ng'at ma ok nyal retreat whatsoever. Ok nyal surrender. Odok chien, to dok wacho ni ugole mkate, wakete koma koni. Ugole mitoka, pod adhi yudo we petrol. Koro gik finance bill ni gomo edhok ma sirikande winjo te world over. Ji pod obedo mana ng'anyo. To bende mano bende madwa kele penjo machielo ni nyalo bedo ni dhok mar ng'anyo ema sirikal winjo. Nikech wang'e ni wach ni mar reject finance bill en gino mano chakore juma mokalo. Kata kamano sirikal ne nyalo bago kata romo margi mar mondo mi gigolane moko kuom usuru makoro ne gilando no golo odiochieng' manyoro kapok no odiochieng' manyoro chopo mar mondo mi jopiny owuog oko mar mondo mi ong'any. Dende nyalo bedo ni ng'anyo ema sirikal ma Kenya ka iwinjo maka jopiny ok odhi ng'anyo to onge gimoro amora minyalo tim manyalo konyo jopiny. Nenre kamano ne ng'anyo, wach ng'anyo ni ma is the only language. Ngere wacho ni protest is the only language ma government winjo. To kaka na wacho kachako wacho ni nitie gimomiyo wachopo kanyo Joyce. Mokwongo juseluo sheria kaka dwarore. Iyudo ka mokwongo ni public participation, gima kama iluongo public participation. To kaka dhano nosechwalo pachgi. To gimomiyo jopiny be ng'anyo matek e finance bill ma higa ni. Iyudo ka gilan e finance bill ma last year. Iyudo ka nitie submission ma jopiny no make last year to od bura no dhi mopitisha. Iyudo ka housing levy jopiny no chwalo pachgi. Iyudo ka jo od bura ne ko winjo gidhi magipite some of the proposals. Koro this time aparo ni jopiny no wacho na apana maybe nitie language moro kama jogi ok winj. To ken language ma jogi ok winj itime nadi. Emomiyo iyudo ka waoro puoch gi pak gi rowere manowuok. Nikech gima bende waneno ni nitie blame game moro mantiga ka Joyce. Iyudo ka bang elections, adwa biro wacho ni bang elections, iyudo ka members of parliament nigi free hand timo gima gidwaro. Tiyudo ka between yiero gi yiero moro, katikati kan tie gik mang'eny matimore. Iyudo ka jopiny ok nyal access members of parliament gi. Iyudo ka jopiny gineno na members of parliament gi giwinjo gi e radio kata gineno gi e wang jowi kama. To ginyal access mondo gipenje to gik modwa kalo gi. Jopiny ok ine ka gihinyo jopiny. Koro aneno ka the only way ma jopiny wacho ni katibu yien gi. Nikech the power is invested on the people. To inya exercise it directly through the ballot kidhi vote. Kati inya exercise indirectly through directly through protest. Kata indirectly through your elected leaders. Mano katiba wachenwa. To Joyce kendo gima an bende ng'anyo ni I criticize eyo moro. Kenena gima be amiye clean bill of health. Ase wacho ni jopiny kendo ase jopiny ndalo mang'eny ni shida wa gik makamagi wuok kalure gi decision mwameke ballot each and every time. Tan from a point of leadership, nikech wan gi jotendo e panel kama be leadership and governance experts. Iyudo ka decision bedo ga made election. Iyudo ka seche moko japiny nigo opportunity mar electing leaders kata yiero viongozi magidwaro. Tiyudo ka ndalogo ok make the right choices. Bang'e ka between now after election gi another election enena blame game. Dongere wacho ni wane lamentation nation enena ji lament ji yuak. Koro ananeno ni aseyo jopiny kata kamano wan gi opportunity ka mar the peaceful protest mar petition kaka katibo yienwa lakini akwayo nirange juma mabiro ntie ombulu midhi kete parliament ka petition finance bill an japiny ntie protest mabe oripo ni timo ka be ntie protest moripo ni timo Tuesday kendo ko arango gi to jomok nyal wuok e protest oripo ni name your members of parliament ke yiero ten open wadhi neno kaka gigoyo ombulu kendo wase members of parliament wuok luongo your members of parliament out. Nyamera no wacho ka ne members of parliament maren mabondo abende mara member of parliament ma Kibra gi Alego Usonga adhi seyo gi kendo adhi luongo gi on Monday kata Tuesday
Nikech adwa neno ni wang' jowi to gidhi giduto mbulu e yo mane. Ka wanya timo kamano, inya yudo ni wanya keto pressure mang'eny kata outcome mar voting ma finance bill. Iwacho kanyo makare ahinya, Recho in korka kori, nyalo bedo ni ng'anye ma sirikal winjo to nyaka sani wang'eyo ni paro mar chik mar omenda nitiere e od bura. Od bura onego bed ni none e yo makare nikech wang'eyo ni gigo manolandi nyalo bedo mopogore kod gigo mondiki nikech wang'eyo ni onego bed ni koro wang'iyo the final report mebo bed kikalo e nyim od bura kacha kapok jatend piny Kenya ochwe koke mondo bed chike pacho ka kendo ti godo e neno ni budget ochopo kare. Onego bed ni jod bura timang'o to ja ng'anyo bende ma sirikal onego bed ni rito kinde ka kinde. Erokamano Joisa, mokwongo we awach ni gimomiyo ji ng'anyo en ni jotendwa koseyier to wigi wil ni Article 1 of the Constitution still stands. Matiende ni sovereignty en mar jopiny ema nigi power mologi. Koro gin kendo giloko vice versa ni kendo gin ema girulwa. Koro wan ema wan chiedhni jotijgi. As opposed to gin ema onego bed ni gitiyo ne jopiny. Koro gilokre giweni seche ma gin e bunge kacha teko moro amora ma gin go wigi wil ni wan ema wamiyogi kendo at any given point wanyalo recall gi back. Kaka naneno jobondo nosewacho, naneno ka giwacho ni wan kadhire ni ochanda ok vote maber to ochanda just know ni we are recalling you back. Ineno mondo ging'e ni until that point ma jo Kenya bo recall one MP. Iparo kanyocha wan ka the last time na ne osiep na be wacho ni gidhi luongo senator makanye makisumo ni okidwa chiko iti ne jomo timinadi ne jomo yieri mane mango miyo ji wuok oko mondo gitimango mondo ging'any to ka sirikal kata jotendwa duto nyalo chiko itgi gin jomo yiero gi mondo ging'e niya agombo niya kaka finance bill masani mondo idhi iwache achiel ariyo adek on our behalf kako affect kaka jobondo kako affect kaka jo Embakasi Central kako affect kaka jo Kibra ineno mano nyalo konyo ahinya to ka giduto gidhi gi pachgi and yet wang'e maduto maber ni there is no one with monopoly of knowledge onge ng'arieka chuth mana Nyasaye kende. Mar ariyo adwacho niya ipenjo maber ang'o ma jotendwa sani nyalo time nikech macha nena gima nobedo pronounced yesterday ka PG meeting ni ne waneno ni wa reduce 16% VAT on bread housing levy be waneno walo kama ineno eco levy be watim kama nyaka the motor vehicle circulation tax bende koro mondo watim nadi wagol to kokirango gimoro gi toothpick ming'iyo ni gini owache kato page moro man blasni bende dibede no pande kama chielo to wabo beta is a vicious cycle ni yes iwuondo wakae with the populist talk ni gigi ogol to bogol gi koso songe kama chielo skawuono ni parliament timo gimiluongo ni second reading asto nyose negi se present nyoro kawuono koro gidwa chambua gichiko itgi ne Kimani Kuria ni ang'o mano discuss gik manyi wacho nyoro ka be gine gik mantiere bill asto koro jowa kawuono discuss in the afternoon kendo kiny gi discuss this finance bill omien kwayo mara ni kama intiere chike iti ni bende jatendi participate in this process. This is the most vital mako neno ni nitiere pend chik moro monego bed amended to ko bed amended to watimang'o mondo gole oko sani iwachore ni wacho maber no ong'e Ruto moloji te tamor ni ng'e nikech king'e ting'e maber ni karo ko ja Kristo nikech jo Kristo ok wuondre kiwacho no pak ruoth mar adiera omiyo ibo yudo no gol gima kama to ni winjo ka jatende mar majority leader wacho nyoro ni un seche munyiso wa mufos wani wagol gigieki unu dwaro niya expenditure side of the budget wadhi support egang'o tiwinjo ka wuok e dhoge niya feeding program tema chal ni wadhi affect kaka wamiyo ji pesni madhi e CDF okawo gik ma primary issues mondo insight again jopiny ni ka en kamano to kara weya kaponi gini madimi okupidh nyithindo kaponi gini madimi okulos hospital nikech mago ne weche ne owuon e dhoge ni chal ni wadhi affect pesni mane wadhi tere hospital shaf mabe I think we may discuss wadhi affect feeding program JSS teachers mane wadhi ndikogi seche moko chiedh ni kara kendo ok wadhi timang'o ok wadhi ndikogi ang'o momiyo jatelo wuoyo recklessly like that to king'iyo the budgetary allocation
Tibo yudo ni nitiere kaka ne giallocate pesa ne president's wife, jaod jatelo, jaod jalup jatelo, jalup Mudavadi, gi jalup gi joute gi duto mane gidwaro timango, gidwaro miyo pesa. Ang'o ma mono gigolo pesnigo mondo giwach ni which was coming to about 23 billion. Ni pesa ni. Kane gik mwagolo giduto ne Kimani wacho ni they reduce or the increase deficit marwa gi I think 56 billion. Already Kenya locations mane gitero ne executive asto gi kuonde mamoko was about 23 billion. Already we are halfway. To gigok nen gik mochuno ni nyaka tim nekech they were all going to traveling allowance. Moko chuno ni jatelo wuothi kako wuotho kagima Kenya wang. Moko nyal beti. Omiyo en kwayo mara ni seche ma jotendwa anie bunge. Gima nyocha waneno last week chemonego wane kachakre kawuono. Bise gocho ne mbunge mari. Mi paro ne ya. Wane manu aketi kacha tim dwaro marwa. Katise oro ne SMS Bise Twitter ne mi paro ne ni anto kata na neni kochanda wuodo gola ka ine status nyoro. Tadiera makende ni podwa expect you to vote no. Wawinja ne David Matinde bende in bende kor kapori bende pa ni jod bura gi nyaka sani koro nyaka koro oket gi accountable yo machalo nade mondo ginon matuta finance bill kapok gikale mano juma manyien. Nitie gik moko adek. Mokwongo ng'anyo is a populist activism manyaka watim ne jod bura. Ok wabi kawo simu mwagone gi mag yudwa. Ka wadhi street to gibiro winjowa. Namba 2, ang'o mi wachopo kama wachopeni. Serikal Kenya Kwanza kodonjo, ywak magikwongo gigo gonduru ni wayudo ka pesa onge, agulu otuch. Macha was a alarmist statement mondo nyiswa ni jogi adier wanene gi uruma gini onge. Kato giringi gidhi IMF, International Monetary Fund. Mokelo nwa shida momiyo wachopo kama wachopeni. Onego wang'e ni shida ni oakanye. IMF mondo miu pesa en gi 3 parties mong'eyo. Number 1, ong'eyo your accountability or transparency kaka udhi tiyo gi pesa mudwaro ni. Mamano to wanyalo assure gi kata ok watim kamano. Number 2, odhi ng'iyo your tax policy kaka uchoko omenda mane i pinyu. Kato number 3, odhi ng'iyo your parastatals, government bodies mauntiego. Emomiyo Kenya kama gikeni wane kerekeke. Nikech giseyie miwa pesa. Number 2, gidwa ng'eyo ni wa collect tax mondo kik wadoge shida mano miyo wabet maonge pesa cha mawakia ni adieri mane mantie behind it. Koro mano ncha wase sign kod imwa yie ni wadhi choko tax. Iwinjo kama wantie. Kato mara 3 gichaga nyiswa ni parastatals wabede wa maj nikech wage bill ni malo. Already Kenya ka wan around 163 parastatals. To sani wadwa maj gibed less than 100. Joma tiyo gi ng'ene gidhi lose jobs. Get tax kuomgi. To this government motingo joma chalo kaka UBD gin joma ma ok wach ne giriek, they are very crafty. Giseng'iyo ni makati ni kata wariembi tich to pod ibiro dwaro chamo makati. Ok ibi nindo kech. Waket tax ni ei makati. Kato gichage ng'iyo ni ere kama wachak wayudo jopiny gi. Waket gi ne matoka nikech matoka ni to gitiyo go gite. Ibed asla man piny cha bed ngani malang nitigi gi gini. To momiya wacho ni Ruto poko surrender. Gini pod biro dok mane wang nikech kaka no sign gi IMF nyako collect the amount in totality. Koro kanyo wacho ni okay usegoko ke wach makati nikech jite cha makati. Gini yadhi soe kamoro. Uwacho uwe about taulo magria. Ma onego ket under medical products ka de an mubunge sani mawinja. Onego gilos gwach gik machalo kaka taulo magria. That should be a medical product ma onego be tax. To giwacho ni molos Kenya kato kwa bi tax. To molos oko to wabiro what tax? Ging'eyo maber ni miloso Kenya ka waonge capacity mar meet the over 50,000 sanitary towels we need every month. 50,000 million. Okotin. Ging'eyo maber ni gini wabiro tax chiemo. Makati, let me put it, needs all inclusive. Tong, nyanya, kitungumu amo Tanzania cha odhi bedo taxed. Bewi jo kama gini tie. Gini pod biro mane umesa kama jitero rome. Koro wacho ni ang'eyo ni kitungu man Kenya okwanyal meet wabiro dhi Tanzania. Nyanya mantie Kenya okwanyal meet the supply wabiro dhi Tanzania.
tax depot bro mayudo waka koro kikwa bed ni wamor ni gini osewen. Two, it is in the second reading katwa the committee stage kamwa the team is changes jobunge the team changes koma kata full stop o matter to gini so voluminous ni wabunge dwang ye in 2 days mark 24 hours 2 days they will carry about 8 hours within 2 days okidhi ngiyo every article okidhi ngiyo gimora mora kwa dhi nyoro nyo Kimani Kuria wachanango wacha insurance kata levy mar mtoka manyo gikelo cha giwacho ni okay gini usaywa Kenya koro wewago wagole to nyogole nango owacho ni no okwanyal kete pend chik ni it's an act makoro kwanyal so e bili but yani giwacho ni waduogunu we are coming back koro kikwa mor sani they are coming back. Angeni weche mag finance bill wanyalo lose nyaka machanga kata kamana dweno akaw yueyo mokwongo mondi kwa seka yueyo tangu aduogi mar mondo mi wamula ne weche mamoko kalore ne chal mar Kenya wamulo weche mopogore opogore matimore pacho kae gi sani wamudho pi matin waduogo kik dhi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Baby girl for you. Baby nitapiga mboka, nitapiga hustle for you. And I'll wake up early in the morning for you. Baby nitatoa jasho, nitatoa shati for you. To get this song, dial star 811 star 274 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den girabi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi ajwang' wadhi mbele kod twak mar chenro mar pinyo kinyi makawuono kama twak otudore kod chal mar Kenya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod wela dek antiere kae kod Daniel Orogo janona siasa, Rachel Omolo bende janon siasa ka achiel kod David Matinde ma en jalon nya e weche mag dongruok. Bende anyisi ni nyalo chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Ote makamago adona somgi achiel ka achiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Ote anyisi ni nyalo chwalo no e namba mar 3-600 kate Facebook. Vitalis Ochieng wuod game karariu wacho ni Joyce Oduora mor kodi ka donje chenro koro ne osenyisore lela ni sirikal tiyo gi teko modhuro kuom jopiny gima neno ni ok ber ka jong'anyogo nyalo wuok mos ka ng'anyo to polise dhi sandogi ma nyiso ni telo odhi mbele telo mar Kenya ka ma nyiso kitelo mar Kenya ka en mar agoko. Awuoro kendo awuoro jofuambo ka to ne otimang'o mane igogi gi polise. Nang'o Ruto ka ok donjore gi wachni to bende onego kaune hatua nikech jogi ni e lwetgi. Awuoro Kenya onge gi demokrasia. Ronnie Okoth wacho ni Joyce aneni malera but Joyce an gima pod otamo wang'a en kaka sirikal tiyo kod obila ng'anyo en gima opuodhi gi chik to koro ok ang'eyo gimomiyo itamo ji ng'anyo ka kwedo chik omenda. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni polis ma Kenya itiyogo marach dhano ma pache ler dak defend gima inyi iwuon. Finance bill no racha kendo ji okwede nyaka e polise go. Ochopo sama koro polis nyaka we lweny gi jopiny nikech gibiro lose. Nyoche waneno kaka japiny nogoyo bila ma bende okwa support nikech nyiso picha marach lakini seche moko magitimore kalore ni jopiny oseola kendo gi defend themselves. Odhi mbele ko wacho ni koro sani nyaka polisi obed motang' ka gi handle especially angry citizen. Onyisa ka ni Joyce penjna ka lokruoge mane otim ne chik omenda ni bende kelo gonyruok ne japiny ma kawaida to ere kaka idhi time kose en mana mar humo wang' jopiny mondo gi pass time. Aluo twak ka an umoja. Mano paro maliwa ahinya kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng oronwa mano kokale Facebook kama wantiere live okinyi makawuono. Ruth bendo penjo makamano mano lokruoge ma oketi gin mag adiera kose seche moko ginyalo mana bedo mag passing time. Orogo ka abayo ni penjo makamano kapok wadhi e wach machielo mana mapiyo piyo.
Nyoro kweth manyodhi e State House nyo Orlando nitie pogruok moko ma otim e finance bill kagi wacho nitie levy paron 16% originally manogol is it full was it nitie tax manogol ma 16% kod aparon taxes ariyo manogol kanyo to kaka na wacho ni members of parliament kata mana committee finance committee ma bedo chaired gi Kimani Kuria nyoro nyaneno gi wang jo ya paro citizen ka otemo lieko ni ntie fungro ka ntie di bedo tax go di bedo igolo lakini kaka na wacho Joyce ni japiny poko chopo ripoben kikwa celebrate nikech ka tax go gol kaka na wacho to ketgi kanye David Matinde wacho ni sirikal ni en sirikal ma is very crafty inya yudo ni tax no gole lakini ntie kama soe kendo in double proportions koro waneno pod wasomo finance bill wasomo pogruok mogolgo lakini I am very sure ni okogole no gole out ogole gola completely nitie kamoro mwadhi fwenyo gini no bedo snake nitie kamo omede en kamano aya kata kamana dwani wawetenge wechego motudore kod finance bill adwani wamula ne weche ma otudore kod barecho makama kaparo no moni matina angi mede bang twaka ma wadhie gi sani kata kamano wangeni nitiere gino malit manotimore doho ma Makadara mano juma mokalo kama jang'ada bura magistrate Monica Kivuti nochiel gi Magina ikinde mane ochiwo ng'eto mare gino manyaka sani koro no kelo ichwang' mathoth ahinya inyanya kuwuok kuom jong'ad buche ka giwacho ni arita marwa ok nitiere yo makare ahinya to kinde ma wachwalo kata wachiwo ng'eto marwa e od bura kacha odiochieng' manyore kinde rapar mar Monica Kivutu naneno ka ogai mar doho Mathako wacho ni kata bedo ni gima rach makamano notimore wan kaka jong'ad bura pod wabiro bedo kwa timo tijwa mar chwalo ng'eto e yo makare recho ne mi mulo wach makamano kiwacho ni nyalo bedo ni obila kalure kod dang'ne mar paro magintiere gode momiyo gitimo timbe ma maundu makamagi to kata kamano arita mar jong'ad buche e do inyalo chwal male yo machalo nade gi wach ma ilicha bende mana mapiyo piyo we chagi macha mana kamedo ni adiera mana kaka opachwa en ni boyudo ka tax gi ndio gol gi mondo mor jopiny ni kendo inyalo yudo ni bende giketo gi kamano mondo jopiny ong'any mondo oduogo hergi bang'e ni wan joma chiko itwa ne jopiny mano be nyaka wabed kwa ng'eyo ni mane kin Kenya Kwanza government ni ginyalo timo gimoro mondo igo koko mondo ine ni ng'ani ber ichalo ng'amo nyisi ni nyiewo ni gini to ng'e maber no kidwa to obwacho ni dong' nyiewo ni nikech ang'e ni hero gik makamago to ng'e maber ni nanga mihero ten ma blue onyiewo ma yellow nang'o to kin jauda mane ka e siasa mogo sani to kendo adwaro wacho ni nitiere pend chik ni finance bill gik ma achiel kuom gik ma gipando monego bed ni we are taking very keen interest on sirikal ni nyojo propose gimoro niya ni wawuok e freehold land dala ukacha ancestral land ucha ni koro gidwa time on a what land lease matini koro wadhi chako chulo sirikal mana achiel kuom kaka ne gidwaro yudango omenda matini ni chopo kama koro da ukacha koko nyal chulo land rate to land ni ichaki kawe gi sirikal koro bet ni en ng'ama onge gango onge gi dala kaka piny gima timre Amerika emi yudo ni yes jinitie lakini ginango gin joma onge gidelni lakini gin jokanyo nikech from freehold manyo wacho ni my ancestral land maru ka ema ni donge kiango nangono koro giwacho ni oyo koro iboga chulo land rate to chopo kama seche moko kinyal chulo land rate ta city minadi inyisi ni koro land ni ikawe gi sirikal omiyo gima chiel kuom gima ano miya wacho ni jotendwa mondo dhi wache no to this finance bill en gima kama nikech kidhi golo nyajon dala uyo makacha kama ne ana onyuola yude nikech seche moko koro konyal chulo to mano en achiel kuom gik madhi hinyowa nikech it's like we are quote unquote we are trying to be an agricultural community which we are not nitiere regions moko wanyatime kamano to kadoke wach miwacho mar jong'ad buche mokwongo we awachi akaw opportunity mondo
awach na go mos ahinya ne familia mar Monica. Nikech kaka nuwinjo e kanyo nyuol nyathine pok ochopo kata 2 years. Maten owe nyathi ma is an infant mabe seche moko pod dhoth. En wach malit nus, en wach malit ahinya kiwito ngimani nikech itimo tich mondiki ni mondo itim. To kitim nikech ing'e ng'ano emomiyo ing'ado ne bura yo ming'ado neno. En gimokete mbele ni emomiyo ing'ado bura yo mitime nade emomiyo ing'ado. Omiyo en gima lit ahinya. To kaka nasewacho mokwongo, ok en kata ni en ofisa emomiyo nonege. Onyalo kata bet ng'ata ng'ata mawacho ni in eming'ado ne jaoda bura makama. Tachandra kaka chandra ne. To koro mama ni emanye konya adhi riti kama kama mondo timne nade mondo wahinyi. Mago osetimre chien kanyo wasenene Kenya waka. Omiyo security mag jong'ad bura be nyaka ne aneya mar adiera nikech seche moko ging'ado buche ma ok en hero mar ng'ato to ng'ado bura to nyako ng'adi. Omiyo achiel kuom gik mananeno ka LSK chair push for en security mar jong'ad bura. Ni yes, gin bende gi need security mana kaka jomachielo. Iyudo ni kata seche mobet kacha onge kata ofisa manie toke mani manyalo ng'iyo ne nie cha ng'acha koro timo kama ng'ani koro timo kama ng'acha ringo biro iri. Waseneno kata seche moko court dhi mbele tiyudo ka ng'ato jump e judge nodwa mana goye physically nikech to onge gi bunde. Omiyo en adiera kendo apuoyo wachno ni kanyalre to komio chikite ne gik mane wacho ka. Mondo ng'iye ni to bende wanyalo konyo jowagi nadi mondo gin bende gichiw services in a manner befitting of them. Nikech magi ngimagi ichalo kaka police awinjo ni ng'ato ogo daktari bunde Nairobi hospital yesterday. Nikech oneno ni seche moko inyise ni jaodi ni tuo ma en godo ok nyal thiedhi to penjre chunye nato koro adhi dak nang'o. Omiyo security is a key thing to both jomodhi kacha winja to gi joma chiwo neno nikech seche moko be inyalo kata nego ng'ama dwa timo ang'o testify. Mago bende, so security is a key thing. Secondly and most importantly, nyocha ka serikal ni odonjo, achiel kuom gik mane gi campaign ka giwacho was independency of the judiciary. Ni wan kwa donjo wadhi miyo jogi pesa mondo gibed independent. They become autonomous e yoregi kaka gitimo gigegi. To mano ena wach to kane ka tijno bende itimo ni gichiwo pesa moromo kose nena on paper to pesa ni ok chiw. Nikech Makadara wang'eyo cases matimre almost Eastlands te itero Makadara. Seche moko kata moko timre town ka bende idhiro Makadara. Temi yudo ni they still have a makeup shift in form of a court. Why is that happening? David in Kokakori paroni. Omiyo en kwayo mara ni sirikal obed joma wacho to timo. Nikech gik matimre gi seche moko ok do timre kade gitimo gimonego bende gitim. 2 years kigero court, I mean a room, it would have happened. Omiyo seche moko bo nyalo blame sirikal kata tho moko nego wa blame gi. David into Kokakori parono nego bedni jiwarita mag jong'ad bura e yo machalo nade kalore ni yande gise yango ni ok gibidhi mbele kod tiyo ahinya to kalore kod makeshift structures kuma gisebedo ka ging'ade buche ka giwacho ni mane maketo ngimagi kama ng'awo. Kata kamano nobedo gima kare nodiochieng' ma kawuono ne giwacho ni gibro bedo ka gidok e tich kalore ni koso margi mar dhi e tich bende miyo ja Kenya koso yudo ratiro mare mar yudo justice nikech yudo ni nitiere jogo mano makata chieng' tich abich juma mokalo to nyaka sani pok notergi e doho. Wang'e ni nwadhi e weekend do ok ti wuok tich ne chieng' yueyo kata ne chieng' holiday odiochieng' manyoro ero ne gintiere rapar mar Monica do bende ok neti. Arita margi onego bedni rite e yo machalo nade kata jiwo e yo machalo nade. Erokamano ahinya. Mokwongo aba kawo thuolo mar gomos ne family mar Monica. To kata gi jo Kenya te en gima buogo ji nikech wan nyithiwa wetewa bende mar judges magistrate e piny ka. To gimotimore ni ok en mokwongo kata deputy chief justice nye waneno ka ywak koparo gima notimore ni chien kanyo. To kata kanyo wuodwa moro miluongo ni justice Achieng' Babu bende nochiel gi magina ma obo wito mana ngimane makare rumo to luwore mana gi weche mag ng'ade do. Ngimagi ok ni kama ber. To mokwongo ng'ama okos gini en ng'ama okelo onego bedni ne miye arita police officer. To mana kaka nyaminwa ni owacho onego wang'i matut
counselors manyalo konyowa e uniformed officers e weche mag dagni mag paro. Ineno ka oore nodhi ochung' jong'anyo moyieng' moinge maler moinge nikech kama odake pesa boyudo en bed gi nyithindo madhi skul pok ochulo school fees. Koro gigi tek iriwo ng'ane nigi paro mang'eny ma sirikal ma kawuono kata onego wapar keto every police station at least a counselor manyalo konyo jowetewa gi weche mag dangni mag paro. Kaito arita mar judges en paramount ma onge ng'ama nyalo compromise. Onego wang'ie matut ahinya. It is high time wamigi arita kendo gi kama gitiye be nyaka wariti nikech gigi chakore achaka yani tieko 5 years court moro nigero Dagoretti car ma mondo decongest moko mantie around sani us igni ang'wen aneno mana ka building no chung' mana the same place. Koro wacho kare court mene gero ni obro rumo karango makibira cha obe opong'. Koro kami jibe ng'eny taduoko ne judges erokamano gi magistrates ma odok e tich kawuono nikech nyithindo manyo mak nyoro kae mane pok oweyo onego bed nitere kod kawuono madine gi ng'anyo gi med ng'anyo to nyithiwa go de pod bet mane sel de gi bede sel kata nyaka juma manyien kalon ne giwacho ni gibo ng'anyo nyaka chieng' tich abich to ang'e ni tich abich kochopo weekend to giti maten nen nyaka wuok tich juma manyien. Korka kori Daniel Orogi paro ni nyalo jiw nade arita mag jong'ad bucha nyenya tedo kacha kochakore structures mag kuma ging'ade buche kachiel kod chwalo ne gi lwasi makare mar tich. Mokwongo aneno ka nyithindo jo manomak ere sel kendo giono wer sana neno ni sel ni tinde en kama jinyalo wer and express their view on a lighter note. Lakini wabeago mos ni family mar Monica Kivuti manoido lal maduong' kalure gi paro manen go mar ng'ado chik kalure gi pen chike ma Kenya ka nen miyo mane tiyo kaka jang'ad bura kendo that was unexpected. David owacho wach moro ma abende ne nie parona ni mokwongo kidwa konyo nyaki ilunto history ni ere gimomiyo wachopo kanyo Joyce. Iyudo ka wan gi cases ma pok obedo solve moko osebedo solve ka magistrate kata lawyers obila lal ga lala ka case moro dhi mbele. Nyoche ka wan gi justice nobedo delivered a ruling mar Willy Kimani manotimre yo malit sana. Iyudo ni a lawyer ma is representing a young person police olalgo kendo oneg extrajudicial killing. Ma be alongo extrajudicial killing which is excessive force of use of firearm mo onego miyo ni yo moro ma really in a painful process. Koro mar ariyo history marwa mar as a country kawadwa konyo nyakwarang to ere gima timre e tiegruok mar police service nikech ka ema be aneno ka problem nitie maduong' kato ber mana ni wadhi chope solution mar ni warang gi joma nyalo konyo gi e counseling be warang to what is the cause ang'o mamiyo police nikech ne nitie reforms manore osebede police makoro ne wagole police force to police service gole police force to police service ne nitie gik moko ma nitie habits moko mane ogol ni police can be a servant as opposed to a force. Koro gigi warang to training mar police mokwongo nikech ne nitie aparo nitie commission manobedo aparo ni nobedo fronted marango to police service ka ang'o momiyo gik magi timore to nitie recommendations manobedo including gima my fellow panelists owacho nitie counseling moro be nitimo. However aneno ka the whole judicial process Joyce be oripo bed ni orango overhauling ma the whole judicial process nikech kata kamano frustration ma police bedogo frustration ma citizens bedogo iyudo ni justice ka bentie corruption moro mantie koro ena ni perception moro se wuokan an kata kan gi case to ng'ama dhi loyo case ni en ng'ama nigi pesa an kata kan gi case ng'ama dhi loyo case ni dhi loyo an kech nitie gik makoso to ng'ato ngo koro iyudo ka ng'ato wuok kata ka ruling pok obedo med en gi perception moro ka the only thing madhi save an kara wakal gi ng'ani mondo bedi atimra nadi awit ngimana nikech nao onge an helpless onge gima dhi timo koro aneno ka curriculum ti reforms moribo bedi timo in the whole judicial system kata kamano security nikech e court ka eri kaka bedo ni security onge mar judges
ing'eni gini en gimoro mabe gik moko timore gi mayawo wang'wa. Judges apart from nikech aparo ni judges are probably gun license holders. Nitie moko at level ma omigi license holders. To kata kamano iyudo ka moko be nitie cases moko mane wan go as a judge mane nigi gun nodhi oshut nyathine. Nitie case moro mabe bedo kamano. Koro iyudo ka gik makamagi nitie a lot of issues manie judicial service system malure gi security margi kendo kaka they are using their guns kendo security mori be ni pedo. Koro aneno ka yore be ni jiwo through a system overhauling te mar police service mar judicial service commission as a whole system mar justice. Anno ka thuolo marwa dhi mana mapiyo piyo kendo wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano ok dagomb mar mondo mi watiek twak mar okinyi makawuono kapok watwak otudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund SHIF monego bed ni chako tiyo ayanga mano dwe manyien mano dwe mar 7 ka nyaka sani koro e romo mane migawo mar thieth obedo godo kod kamiti mano mar SHIF gisewacho ni jopiny onego bed ni ndikore. Inyalo ndikori kokalo e Huduma Center, inyalo dhi od thieth kata inyalo dhi mano nitiere namba moro ma gibiro bedo ka gichiwo mar mondo mi indikri godo kokalo e yor ong'we yamo kamoro amora ma intiere godo. Kata kamano kwang'iyo okumba manyien mar thieth mano mar SHIF en mano ma obi godo mar mondo mi omi jopiny omed yudo nengo mag weche mag thieth e yorno ma ogonyore. Recho kachako kod kodi. Kata kamano kwang'iyo SHIF ni nitiere omenda moko ma oket tenge ne sectors mopogore opogore ma nyaka sani wanyalo wacho kata ne kit thieth mopogore opogore ma wanyalo wacho no ndus matin katiyo kod ranyisi mine mapek wach ni kanyo kise nyuole od thieth ka intiere mana kod seche kinyuol normal intiere kod seche 48 hours kende tibede od thieth tigoli kinyuol CS to 72 hours. Bende paro ni adiera bro konyo eneno ni thieth ochopo ne jopiny e yo makare. Joyce kanitie gima Kenya Kwanza temo timos ma nyaka nyo gidonji is a lot of rebranding without knowing. Aken rebranding gi dholuo enang'o. Chiwo nying manyien mondo ng'ato her gimoro. To in actual sense, ok gi focus on service delivery. Mane diera makende. King'iyo gaps mag SHIF or the other one was social, it's all under Social Health Authority. King'iyo gaps manie gino are more than the benefits. Nikech onge kaka iwacho ni wabiro bet gi a new government agency calling itself Social Health Authority. To mae kaka wadhi tiyo and you abandon in totality an existing structure mane dhi konyi to enhance the service delivery. Kaponi ni dwa enhance service delivery. Ting'iyo niya ka NHIF ok ti maber. Ere gaps manie NHIF mwanyalo fill mondo ti maber. Okiwacho niya anadhi abandon NHIF mondo achaka bigi gimanyien miluongo ni SHIF under SHA. Ni koro there shall be this and that. Ye gik miwacho na ni there shall be women manual to kinyuol normally. Mabe wange ni nyalo nyuol normally. To nitie gimiluongo ni postpartum. Matiere ni mama ni kose nyuol kata normally. Nitiere wich bar moro manyalo biro ne kata tuo moro manyalo biro ne. Koro ang'o matimre at that point kok nyal keli hospital for even 4 days to be assessed ni are you okay now mondi timango mondi wuogi. Ni nyuol through cesarean. Ni misi 2-3 days. Where on earth does that happen? Asi wuondi ni ya. Ni wan kaka koro wabiro ge Social Health Authority ni. Tijwa en tija adek. Wadhi make sure ni koro wan make sure ni donjo hospital ti wuok makata gimi chulo timne nadi. Onge. Gi wuondo ujo piny. Jo Kenya Kwanza riambo. Ang'o momiyo gi riambo? Nikech achiel gini manye gi operate NHIF. Kane gi operate NHIF. Ang'o mamono gi neno ni NHIF ni shida mare NHIF maduong' enang'o. Achiel kuom shida mare NHIF en ya government ok remit pesa ne osiptende. To koro gi shani to bende gidhi make sure ni pesa ni ochopo no osiptende gi mondo ka ng'ato donjo gi card cha to timang'o ithiedha makati chuli timo top up lakini service timi nadi tiyudo. Ang'o momiyo ginyiswa ni rach NHIF ne en achiel ni jomane ni kanyo ok ne ti maber. Ginyisowa ni ji duto mane dhi tie NHIF jogo duto dhi apply job. Really, where on earth does that happen? Ni jogo te wadhi gologi kendo gidhi apply job gi duto manyien. To ka gin joma fuwa to that extent ang'o mitiyo kodgi for 3 months to enroll a program which you don't believe in. Ka program enrollment ema dhi timre gi joma kia kaki enroll to will it really succeed?
At the inception, it has already failed. Omiyo gik ma Kenya Kwanza nyisowa ni koro wadhi bet gini in gi shasiji e document ki idonjo gi USSD code aso koro in isebedo enrolled into the program. Koro inyalo donjo hospital mora mora tithiedhi. Jothurwa anyiso ga diera kendo waboduogo ka kendo wabo analyze. Ni kanyo ginyal chulo NHIF. Ka ginyal chulo governors. Ka ginyal chulo JSS. Ka ginyal chulo nurses. To pesa magiketo mane en, I think it is 78 billion in total. Gidhi golo kanye. Nikech giwachonwa, just a second. Giwachonwa ni ng'ato ka ng'ato dhi contribute for this shifting. To contribution mari ni, bende nitie mana kaka inyalo tiyo kode. Then ang'o mamono gi then, wacho ni arecho in ja NHIF. Wati gi data maricha, the card mwa change nyinge. Mondi dhi mbele. Omiyo akwayo jothurwa ni mokwongo gimora mora mabiro gi Kenya Kwanza bede piny mondi some. Kaw thuolo mari kaka dhano. Nikech gigi to affect yo ko affect mana ng'ama itere bunge kende. Mondo wang'e ni policies mwa pasgi bende jowa bende understand gi. Kik wawachacha ni osha biro koro wan wadonje gi maber, sirikal dhi miyo wadwal kaka wadwaro. No nyisu kata ni diapers biro nyaka kawuono pok waneno diapers. Instead diapers go idhi med mana pesgi. No nyiswa maber ni dhi mi nyithindwa dhi chiemo nono. Kawuono cha joma keta location ema no kweruni kata matis mwamiyo uno bende wadhi mau. Omiyo jothurwa wakwayo unigo uru simo ne MPs magu mondo kwergi ni ko gikwedo finance bill in totality. To ubo neno hinyruok mang'eny molo kaka noneno gi finance bill 2023. Nikech gik manie iye mang'eny en gik mok grongwa nikech onge kumondiki ni we must pass a finance bill. The finance measures mane wan go, tax measures mane wan go 2023 is sufficient. And money government must spend too much and does not take care. Thank you. David Pachiko tudore kod wach ni mara dara NHIF kidhi shift kachiel kod wach ni mogik thuolo marwe morumo mana mapiyo piyo. Okay, dar moro to onge ema nyinge mwaloko from NIF to SHIF. Mane gimolokore. The staff kama watimo negiri training be okwagolo ge mas gin mana staff wa mapile mwetiyo go e NIF. Koro kali to onge gimolokore to gimanya wacho ni gima anya wacho ne jopiny. Aneno ka chudo ema giduoko piny ne nyithindo ma higni 25 kadok piny ni chulo siling 300 mopogore gi minimum manyo ichule NIF mar 500. To jopiny gima achiel mag chagi timo ni nyaka jonyamrerwa nyalo register yi. Mano to gima ber, mana encourage jopiny just register. Ka wachopo kuno to wachopo wate. To ka wachopo wayudo ber to ber no pod biro duogonwa, especially king'iyo kaka NIF notimo. Personally asebedo gi experience NIF e tuoche moko matek kaka mag cancer. Actually NIF has been very supportive on that. I don't know ni SHIF ka wa transfer to dhi bedo the same thing. To akwayo ni jodongo mane gweng, kijende mane gweng, tafadhali wabedu rugo kumba mar thieth. Wang'ad ne jonyuolwa ma ok nyal, wang'ad ne kijende ma ok nyal, mondo kata wabunge o encourage gini maka udoke ground of goni simu ni ng'ane no tuo gima kama utamwatero hospital. Wach ni mogik David kwatie. Wach ni mogik. Finance bill to nitie 2024-2025. Budget nyose som. Budget ok nyal bedo reduce ani. To budget en a component of finance bill in every financial year. Majo thurwa kiko wuondre ni gini oko kaka entie cha odhi bedo past. Onego oduoke otimne redrafting nikech seche go oko dhi mono taxes bedo collected. Podne taxes bedo collected. Ne gidi recall gidi gi draft manyien. Then wacho ni koro wasedhi second reading, wadhi committee stage, wadhi third reading, wapase. Mano to ochala is just a vicious circle. Onge kama dhiye. Erokamana nyaorogo wach ni mogik kachiel kod pachi ewi SHIF mana mapiyo piyo thuolo marwe morumo. SHIF ni adwa summarize into 3. Mokwongo en corruption. Mar ariyo en inefficiency gima dhongere luongo inefficiency. Mar adek ing'eni gik moko ma transition miwacho ni from this to this kaka wawacho ng'ama penjo wach mar data protection pod onge.
Kech mano is another big problem mantie chief. Kech ikwai mondi declare your earnings. Gi government marango dwa broaden tax base, kwai mondi declare your earning. Igeni pokwa neno. Igeni ji wacha all these things mantie. Tadier ntie changes, but change mo magine kanyo okine ka ngato dhi rango gine mondo tax more and more. Koro mano e gimoro ipobe ni orange weche to ngeny. Transition training, services mantie, service providers ntie weche mangeny chief. Gi NHIF kata including local laws. Nkech koro nyaki go laws from National Hospital Insurance Law to this new policy. Mabedhi bed parliament. Mogik eni kato bed ni wachopo ni finance bill 2024 dhi bed second or third reading. Kawan gi wajumbe mar very sober inya duoke for review manoto ntie or onya bedo shut down for a beginning of a new one. Yes, it is possible. Magi gik manie law. Koro kik waluzo up kama wantie kaka jopiny. Koko mwagoyo ni maandamano mwatimo ni can compel leaders on Tuesday. Magi nyarango if we have numbers. If we have numbers tontie wajumbe mawinjo jopiny. Bill inyalo duoke for it. Erokamana inya Daniel Orogo, erokamana inya Rachel Molo, kachiel kodin David Matinde, kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twaka kotudore kod chal mar Kenya. Nyaka Ramogi Ajwang, in benda goni erokamana inya kuom bedo kodwa e twak mar okinyi makawuono. Ote magi aneno makmana ni thuolo marwa e morumo. Ote makamago podwa bosomogi kata kwa dhi mbele ko chenro magwa mag odiochienga makawuono. Ka uyuyo madundo gi sani, bang' yueyo tibu bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta. Kik idhi mabor. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Nyalo bedo ni nyathina ni nuwuok dhi bayo kamoro. Sarab jit nosebiro kanyo kata nitie wach moro amora mosewachoni. Mano en ori. Ok inyal penje penjono. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company.